Ninyiso wakae ni Eugene Wamalwa kaachiel kod Kalonzo Musyoka gin bende koro gisemakore kumoro achiel. Ncha wawinjo ka Kalonzo Musyoka lieko ni en bedo bobede debe e higa mar 2027. Ne ginenore kumoro achiel Kajiado chieng' Jumapil gi Eugene Wamalwa. Liekore ni gibro bedo Kitui kaachiel kod Meru. Nyalo bedo ni Azimio barore kosango matimo. Koso chal ka gima gidwaro keto kweth moro kata kamano we warit nena nikech wang'e ni Eugene Wamalwa en ja DAPK wantiere gi ja Wiper men Kalonzo Musyoka Raila Odinga wang'eni ja ODM. Koro Azimio kata ka barore ta ng'eni iwacho ni alliances form kata niketo ichugo ga kweth ka kweth motelo ne yiero ka yiero. Higa mar 2027 ang'eni pod bor. Lokruoge mopogore pod wagino yuda. Ang'eni mago duto te ibiro bedo kimiyo nyakwara Mgajwanga bang'e Joyce Oduor pod nitiere gi twak e chenro mar open. E twak mokwongo nyakwara Mgajwanga okinyi makawuono piny owacho nosingo mar chulo jopur mag niang' e pacho kae. Nyaka sani osechulgi kose oyo. Ka bende sirikal ne osingo mano mar tieko gowi duto manda ponono jo kembe mag niang' nitiere godo kaachiel kod chenro mar Kodesa kata leasing kembe mag sukari mago mag piny owacho. Chenro makamano biro bero ngima jopur nade kata biro ketho ngima jopur nade. Mane momiyo kinyi makawuono Sharon abiro bedo kod jogo mantiere sekta mar pur ka gintiere kaunti ma Kisumu mondo gilernwa nosechulgi kose oyo. Kalure ni chak higani ne giyuak ni poko chulgi onego bed ni gitero nyithinde skul ne giyuak ni pesa gidigolo kanya. Ang'eni mago penjo mabendwa ni chwala hinya nyaka luore kod kembe marego sukari gwenge mago makaluo kanyakla kod Imbo mano mar piny Kenya. Wach leasing mag kembe bendwa ni penja tiang' gi ogendo ni supo kanya. Ang'eni biro bedo kitudore kod gi chakre sa achiel. Nyakwara Mgajwanga bang' mano Joyce Oduor kosekelo ni twak e chenro mar piny kawuono tedo gi chiemo chieng' tich adek jalieta bende biro bedo ka kelonwa kit tet mopogore. Koro kete mana ka chakre sa 2:30 nyaka sa 3 mar okinyi. Wang'e na miluma ma bende samoro nyalo saso wagodo. Bang'e chenro mar mbaka oromo abiro bedo kata iyo kiny makawuono achak gi chal mar fwambo weche ma bende waluo ni e kor gwenge mopogore. Twak mar okinyi makawuono Joyce chenro mar mbaka oromo. Wamenya na dwaro mano mar migawo mochung' weche mag somo ma bende koro osechak soko godo jonyuol ni ochak chulo fee kokalo yor mbui mano mar e-citizen. Kata kamano en paro mopogore ma bende osebiro ka nyuolo paro kawuok kuom migepe kawuok kuom jodito e sectors. Sharon akotudore kod mano nitiere ja neno amoro ma bende nochwalo na ote moro ka yiena ya mar mondo mi asome. Ocho ka ni the education PS Dr. Belio Kipsang is out of order and he should be advised accordingly before giving directives. Ocho ka ni PS directing parents to pay school fees through e-citizen. Which school fees? Yet education is free in Kenya. Ochako medo ka ni jonyuol mathoth ahinya mago mantiere day schools e gwenge mane kor gwenge. Ocho ni jonyuol moko chulo fee ka gitiyo kod oduma, gitiyo kod yien, gitiyo kod oganda, gitiyo kod chak. Kage mar mondo mi gichul godo fee kacha ka osetere school kacha to mano cover fee. Openjo ni jonyuol makamagi gibiro tero oduma kaachiel kod yien e e-citizen kose gibiro timo nang'o? Mano Alfredo Mondo. Mano penjo maduong' ma bende osebiro waramna ka kelo chochni. Kata kamano penjo be pod nitiere ni public participation. Penjo no penj kanye. Oganda bende no penji kaka ramna pok oket dwaro makamano. Kata kamano nitiere moko kuom jotend jopuonje ma bende wadoso godo moko kuom gino dwaro mar mondo bibi e chenro mar piny e mbako romo ne gwacho ni gintiere gi romo mar tipo chieng' tich abich. To kata mano Sharon ang'eni kawuono wabo bedo kod Jod Bura Makibra ma bende en jakanyo mar komiti mag weche somo Jod Bura kacha. Obro bedo koleronwa kaka Jod Bura bende wach makamano osebiro e nyimgi kose oyo to kapok obiro gibiro timo nang'o mar mondo mi kata kidwa ket gini e tim okete e lai makare okaw pach Jod Bura to kaw pach jopiny ok ni ena gino ma isieko godo asieka ko jopiny kia kumoaye. Aya duto te nyakwara Mgajwanga bende warwake pachi ioronwa ote kokalo lai magwa moko machoka redi ka 600 bende kinde ka kinde mbui magwa obiro ni achiel kachiel nyalo oronwa ote kanyo ponono neno e mbui mar X, YouTube kata mana Facebook. Duto te yudo gi nying mar Ramogi TV. Tudi koda e mbui maga Facebook, X atiyo gi nyinga achiel nyinga Sharon Ong'ao. Nyakwara Mgajwanga an bende nyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en rupenya mokwongo ed thond weche. Kuna mburadhangu yako hapa na amekunywa na aoni macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na aoni na wengine wamekufa.
manitie e kinde le mag nam kod jolupo medore piny maru ka Nyasaye. En wach ma wasego e koko mang'eny ma wasewuoye to chal ka gima ni matin kabisa mitimo. Nyakorongo juang dakika osekadho 9 tok saa 10 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw kwachako gi weche mag lit kod kuyo kama ji auchiel owito ngimagi ka jomoko 5 to olokre muofu tok yuomo kong' moko puodhi e gweng' ma Kangai mani Mwea West e kaunti ma Kirinyaga otieno mana piny rugodo odiochieng' manyoro to kaka Simfros Okinda lero nyalo bedo ni kwan joma owito ngimagi ni malo mokalo kanyo. Kar thieth Manjegas, Mwea West, kaunti ma Kirinyaga. Ji abiro yudo thieth tok kuoto kuong' ma oko puodhi e kar madho kuong' mong'ere kaka California. Kuong'no sani oseyang ni onego ji 6 kendo weyo ji 5 ka ok nen mana seche 24 tok madhe. Gino manochakore kamor e kind bese. Sani koro lokore midhiero. Mine e kind chuo, rowere kod jodongo koro piny odhiero ma ok ging'eyo kaka piny chalo. Moko kuomgi koro itaya ka jomoko to piny otaro ma ok ginyal kata wuok kama gibetie. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kirinyaga, ranyisi duto nyiso ni jotuo nyalo bedo ni omadho kwiri mar ethanol. And this illicit brew, we are suspecting that it must have had ethanol because the type of symptoms and signs that have already exhibited themselves from these particular patients have shown that they were having blurred vision, they could not see well. While we know very well that this kind of chemical will cause issues in the liver to cause what we call liver cirrhosis and even cause other nervous system problems. Jodak ywak ni kuong' mimadho California osekelo midhiero mathoth ka giseyo ruoth magweng'no kuom siko umo wuon kar mathno. Nyanya yangu alipoteza macho jana juu ya kukunywa pombe. Na wakati yule alikunywa pombe, sasa mimi nikapigiwa simu na brother yangu mdogo. Akaniambia nyanya yangu haoni. Tukuje tuchange pesa tumpeleke hospitali. Pombe kila saa pombe. Kuna brother yangu yako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi? Huyo mtu kama atashikwe. After 2 days huyo mtu apatiane pesa na awachiliwe. Aende kichwa yetu. Lakini hata akituendea leo, watu watakuja kutupeleka sisi kaburini. Jotendari te kaunti no ywak ni gisetemo kar romgi maneno ni wuon kar mathno omaki gino ma osegore Lwanda. Anajita California. Amekamatwa hana license, tulinyima yeye license. Kuna wakati mtu mwingine alikufa huko Kadogu na miaka 2 iliyopita bado kwa hiyo pombe na tumejaribu kumsimamisha hiyo pombe lakini imekuwa na problem. Wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinatupwa kutoka kotini. Kuna wakati pia tumemstaki kwa sababu ya operation ya bar bila license. Tukabeba pombe yake yote tukapeleka kotini. Pewa kotoda tumurudishie pombe yake. Nyakasani jauchiel osewito ngimagi tok jatuo moro wito ngimane kane rigithiedhe od thieth ma Kerugoya referral. Kwanni nyalo medre kaluwore ni anyuola mathoth osegolo lipot ni pok giyudo wedegi ma bende ne metho kanyo. Magi timre kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod min ode osebedo gi apedha mager matemo tieko midhiero mar kuong' ma ok opuodhi e gwenge ma Masawa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakorom gajuang' achija 4 ma itudo kod muoch mar gas e kar dak ma mradi e Embakasi. Ochwale doho makama jomin buche dwaro ni mondo geng'negi kuom thuolo mar ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Obilo nyiso doho ni gitimo nonro mar donjo ne achijogo gi ketho mar nek, bedo gi paro makanyakla mar ketho chik, rem keto kenge mag geng'o masirano kod tiyo marach kod apis. George Bati gi mathoth. E doho ma Milimani Nairobi, achija 4 kamoting'o Derek Kimathi, Joseph Makao, David Walunya Ong'are kachiel kod Maria Mutete Kioko ne ochwale doho ka itudogi kod muoch mar gas mane okelo mach e kar dak ma mradi e Embakasi tich ang'wen mokalo. E kinde mar dieko burano, jomin wach mochung' ne piny owacho kwayo doho mondo geng'ne achijego kuom ndalo 21 mondo chiw thuolo mar timo nonro manimba. E kwayo mare, apisa matayo nonro ewi masirano Isaac Tenai okoni gitimo nonro ne achijego mar donjonegi kod ketho mar nek, bedo gi paro makanyakla mar ketho chik, rem keto kenge mag geng'o masirano kod tiyo marach kod apis. There are a lot of debris around and the process of
processing is still ongoing. There might be likelihood of recovering more bodies. Your Honor, beside the injured persons, there was also massive damage to property. Derek Kimathi mane osebedo kapasore ni obila kuom dala ng'wen motelo ne chiwruok kende lwet obila e wuon kama masirano notimore, ma bende noweyo ji 6 kowito ngimagi kama moko 270 to noyudo hinyruok. Ji 3 mamoko mochwal e doho gin apisa mag telo mochung' ne rito alwora NEMA ma ikoni ne ochiwo lesen ne wuon ohalano e tok chik. Okinde mag achijego kata kamano nokwedo kwayo mar medo geng'onegi ka gikoni achijego ok nyal luchore mawuok e pacho ka. None of them is at flight risk. These are public officers with good jobs, I must say, and they are Kenyans. And if at all there is a suggestion that they might, the court can quickly make an order which we agree to, that they deposit their passports. Bang' doho wacho ni achijego idhi geng'negi otieno mangima nyaka kiny, kama ibiro ng'adi wach ka oponi ibiro wegi rambun kata ibiro med geng'negi kaluwore kod kwayo mar jotim nonro. Ting' koro dong' lwet doho mar neno ni joma noyudo midhiero oyudo ratiro margi ka okenge bende imedo keti mar thiro masira makamano e kinde mabiro. George Bati, Ramogi TV. Gai marazimio Raila Odinga koro dwaro mondo piny owacho ochule yo malong'o oganda manyocho yudo lala gi hinyruok e masira mar muoch mar gas Embakasi. Odinga ne olimo oganda go e kar dak ma Embakasi East kama ose sirkal kuom keto nyawo e timo nonro mar masira mar muoch mar gas no. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende ogolo chik ni lor kuonde jaso gas kata kembe mag gas matayo chenro magi ataro mar chik. Ndalo 4 tok masira mar muoch gas e kar dak ma Muradi, oganda pod dhi nyime gi winjo rem kama gi jote Embakasi Social Hall. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne ochopo e alworani kama mach no muochie hie. Haitakikani gesi iwekiwe mahali karibu na pale watu wanaishi. Haitakikani wewe mahali ambaye kuna ukuta pale, ukuta hapa namna hii. Alafu trucks wanaingia pale ndani, vile wamejenga wamebeba gas huko ndani. Hii ni kuhatarisha maisha ya watu ambayo wanaishi hapa. Hii yote ni hatari sana, maana hii ni bomb. Odinga mane ochopo mar goyo mos ne jogo mane oyudo chiedh nade nosemo kalo sirikal kuom yule tich kar keto arita makare ne Uganda. Kuna viungo vya serikali ambao vimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu imeangaliwa. Watu wengi wamelala kwa kazi, wamelala kazini, wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Kwa hao wote natakana wachukuliwe hatua vikali. Wewe Governor Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoki mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kungangana na watu wa smoki, kungangana watu ya mayai, kungangana na watu ya ndizi, kungangana na wananchi wakipiga starehe yao. Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Tafadhali tuwajibike kwa ile kazi ambayo tunafanya. Si ndio hiyo? Kazi inafanyika usiku, gasi inaekwa, tunaangalia, tunaficha. Na wananchi mimi nawaomba, tukiona kitu ambayo haendelei mzuri, tuwe tunasema. Odinga nochiwo kony mar omenda maromo milion 3 ne oganda go, kama bende nosema wang' piny owacho ni obiro kawo ting' mar jogo mane oyudo hinyruok. Kila jamii hapa ipewe ridhaa $500,000 kila jamii. Hiyo nitawezesha hao watu kwenda kuanza maisha mapya. Baba, hata mimi pamoja na wana Embakasi East tumepeleka mwenye hii kampuni kotini, na tena tukapeleka county kotini, na tena tukapeleka EPRA kotini. Tunataka wa compensate our ma victims wote. Kalore kod wach mar masira no, Senator ma Nairobi Edwin Sifuna noramo ni nyaka bede migepe mochung' ne teko bichope nyim kamiti mar Senate mar chiwo ler. Kama kweli huyu jamaa hakuwa na leseni, inawezekanaje kwamba EPRA wasijue, governor asijue, chief asijue, polisi wasijue? Haiwezekani. Tunataka wiki ijayo waje mbele ya bunge huyo bwana Kipto atuambie ni kwa nini alikubali mradi huu kuendelea wakati ambapo anahatarisha maisha ya wananchi. Kweth mar ODM no ne otimo limbe kama oganda maromo 47 mane ohinyore sani ojotie. Bende ne gichopo nyaka hospital ma Kenyatta kama oganda mamoko yude thieth. Magi timore seche ma gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende nogolo chik mondo lor kuonde pong'o gas
ma ok opuodhi duto e kaunti ma Nairobi. Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maestri za watu. Zote zinafungwa leo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoronga jonku pogrogi mana mi weche motendre kod doho. Jadolo Paul Mackenzie kachiel kod achije mamoko 29 ne ochwale doho ma Malindi kama ne odonjnegi kod ketho 191 matudogi kod nek mag nyithindo e bungu ma Shakahola. E nyim jang'ad bura Mugure Thande, Mackenzie gi Lange ne kata kamano jokwedo kethogo. Mikoni ne gitime kinde higa mar 2021 nyaka higa mar 2023 e bungu ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Achiel kuom achijego Evan Syria to ne okosomne kethogo kaluwore gi lipot mar laktar manoyango ni pache ok ler, omiyo ne ok omiye thuolo mar kwedo kata yie kod ketho nyaka chieng' yangi ni ochango kendo pache ler. Esechogo dohono bende ogolo chik ne apisas marito jela mar mine Mashimo Latewa mondo yiene achijego lielo wiyegi. Ma en bang' achijego e bokil margi chwalo ywakgi ni jaliedo ok oyiene donjo e jela mar mine mondo miyo lielgi. 13th of February 2024, the prosecution shall file and serve their submissions by 20th of February. All service is to be effected physically. I agree with the defense counsel that he cannot be expected to take instructions in the cells in court and needs adequate space and time to do so. However, it is administratively easier for counsel to travel to Shimolatewa prison than for the 4 accused persons to be brought to Malindi and then taken back to Shimolatewa. Accordingly, I direct that Mr. Moko visits his clients at Shimolatewa prison to take instructions. The application for bond is deferred until after the ruling on the PO, highlighting of submissions on the 7th of March 2024. Riwruok mar Governors omedo golo ywak kod kwayo ne sirikal mamalo mondo dew medo gi pok mar omenda. Governors go pod ywak ni winjruok otamore kindegi gi sirikal ewi pok ma owinjore migi. E oboke mondik gi jakom mar riwruok Governors Anne Waiguru, oyango ni romo margi ma tarik 29 dwe mokalo manokelo kanyakla bede migepe mag sirikal kod jalub jatend Kenya. Winjruok ne onego ni gimed bedo gi lalruok ewi winjruok mar kwan omenda no. Waiguru kata kamano wacho ni pod nitiere pogruok ni mar migao mar omenda oniano ni nyaka migi mana siling bilion 391. Duol matayo pok e kind sirikal mamalo kod counties CRA to dwaro ni omigi siling bilion 398.14 mar mondo mi odhi ne counties. Governors kokale riwruok margi to dwaro ni migi siling bilion 439.5 kod pesa ma bende biro bero nderni maromo siling bilion 10.52. Giwacho ni medo pok biro konyo counties e gayo pek mar ngima, chopo kare chenro mar jiwo osach jotich, kendo neno ni chudo ma okel manyien mag SHIF, NSSF kod osuru mar udi ok obedo gi ng'ikruok e kinde mamoko. Bende kopogre gi manya kwarom gejuanga committee mar somo e riwruok Governors okoyo migao mar somo mondo ochung chenro manyien madwaro ni chulo omenda mag school fee kokalo e mbui mar e-Citizen. Jakom committee no Laktar Eric Mutai onyiso jatend migao mar somo Ezekiel Machogu mondo ne ni chenro no ochungi nyaka chop keti okenge maler ewi kaka owinjore time. Wacho ni ok owinjore ni chak chenro ka chenro mar somo e tam mar achiel osechakore. Children have reported to school, learning is ongoing, and then when we are half the term or somewhere in the term, we wake up in the morning and tell people that you are supposed to do payment e-Citizen. In as much as it's a good idea, but we ask the ministry to be a bit more organized so that they are not reactive and be able to provide information early enough so that our people will not be in doubt as to whether is there a fraud or is there something that is sinister behind it. What the Presidential Working Party report did was to mutilate the constitution of this country. They gave out proposals that ECD function should be taken by the national government and be paid by the national government, when they forgot that the national government has never invested even a single penny to our ECD facilities.
Mgajuang parni chwak makamana dhi bedo gode chenro mar mbako romo chakre sadek mano mar okinyi. Kopogore gi mano, duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC yuago nok mar omenda kaka achiel kuom ohinga e kedo kod mibadhi e pacho ka. Jatatije mar EACC Twalib Mbarak dwaro mondo omed EACC omenda maromo siling $703 kaka yo mar konyo EACC tieko dhugruok mag buche mag mibadhi. Jakom EACC Bishop David Oginde bende dwaro ni od bura opwodh chike madhi konyo gi tieko buche mag mibadhi e bwo thuolo machuok. Chris Owino nigi ler mathoth. Jatatije maduong' mar duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae Twalib Mbarak onyiso luoro mare ni lweny mar kedo gi mibadhi nyalo koso nyago olemo ponono ni sirikal ok obugo agulu mar EACC. Mbarak yango ni mondo EACC onyagre motegno kod mibadhi motimo nduoko e pacho kae, gidwaro medruok e pok mar omenda maromo $1,531,854. Mbarak ywak ni laru mar Integrity Center okosebedo kachopo dwach jopiny e muko sigingi mar mibadhi e sirikal mamalo kod sirikal mag counties kalure kod nok mar jotich kaachiel kod omenda. Yo mongirore mar tieko mibadhi kalure kod Twalib Mbarak en ndiko jolony manyien 600 kaka okinde, jotim nonro, sorovea kaachiel kod jolony mag goyo kwan omenda. Kalure kod Mbarak, okang' makamano dhi goyo jek chenro maggi mag tieko dhugruok e buche mag mibadhi masani otimonewa e laru mar Integrity Center kod lok tich mamoko mag EACC e pacho kae mangima. Tego migepe mochung' kar kendgi kaka EACC, apis jomin wach, bad migawo mar doho kaachiel kod apis Auditor General bende dhi konyo e miko sigingi mar mibadhi. E korka kore, jakom EACC Dr. David Oginde omiyo jood bura ting' mar loso chike duto madwarore e kedo gi mibadhi. Dr. Oginde ojiwo jood bura mondo puodh paro mar chik mar miyo arita malong'o joful maling'ling' e wi weche mag mibadhi. E okenge mar neno ni buche mag mibadhi otiek winjo e bwo ndalo machuok, Oginde dwaro mondo od bura otim lokruok ne chike mar kedo gi mibadhi mar keto thuolo ma buche mag mibadhi onego winj kod ng'ado. Buche mag mibadhi osebedo ka kawo thuolo malach, gino ma osekelo ng'ur kowuok kuom jopiny. Ranyisi makende en bura mar mibadhi mar Anglo Leasing mane okawo higni mohewo 10 mondo ong'ad buche. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, jopuonjre ma mbalariany ma multimedia nobago ng'anyo ka kwedo monj ma ondiek nomonjo godo achiel kuomgi odhiambo manyocha. Monj manotimore kar dak ma Ole Kasasi kendo noweyo jopuonjre go gi hinyruok marach. Kaka Lydia Okeo lero, jopuonjre go koro omiyo migawo marango weche mag le mag bungu KWS seche 24 mar neno ni japuonjre no yudo thieth makare kod chudo mowinjore, nono to gibiro medo ng'anyo nyaka chop dwachgi. Okinyi mar tich ariyo, jopuonjre e mbalariany ma Multimedia University ntiere apaya. Giting'o boke kendo ging'anyo e wi monj ma ondiego toyo nomonjo godo achiel kuomgi odhiambo manyoro kar saa 2 mar odhiambo kendo kelo hinyruok marach ne japuonjre no. Nochuno bila tiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopuonjrego mane opong' kod mahu mager. We are fighting for our rights. We are fighting for our rights. The police using this live bullet is very harmful for the community. Japuonjre no manyinge Kevin Mwenda matiegore weche midusa e hike mar 2 nomonje gi ondiegno e kinde mane owuok e klas ka odhi e kar jot mare Manrongai. Monj manoweyo kowito lith lwete achiel kabath wang'e bende ne ondiegno kayo. Hapa ndani kuna magorila, ukienda huko kila mahali ni magorila tupu. Alafu ni aje fisi na kula mwanafunzi. KWS iko responsible. Hapo uwezi pita kitu kama saa 4, lakini hiyo fisi ni kama ilikuwa imeacha peke yake. So hiyo fisi ila kitu ilifanya ni kama ilishtuka ikaamua kuattack mwanafunzi. Jal majadak manotemore sebene no yudo hinyruok ka jopuonjrego koro seya pisas mag KWS mar ninde tich e kinde male mag bungu monjo jopuonjrego ka koro gibugo kao chike lwetgi. For the longest time kama comrade tumekuwa tukisafa. Tunatakiwa ndani, tunatakiwa hapa nje na watu wa Bangla, alafu nje watu wa KWS hawawezi shughulikia maslahi yetu. Wanaacha hizi zinatuuma. Jopuonjrego koro mag le mag bunge Kenya Wildlife Service KWS seche 24 mar neno
neno ni japuonjre no yudo thieth makare kendo neno ni otimne chudo mowinjore kaluwore gi monj makamano. We are giving KWS a maximum period of 24 hours to ensure that the person that was attacked be treated, be given special treatment and compensation. Japuonjre no terie ka thieth ma Wama Nursing Center e kabange no chwale ka thieth ma Kenyatta Referral kama odhi mbele gi yudo thieth. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar mgajuang warita na milome kowuok e duol mano maro KWS ka jopuonjre makamago to koro nosemiyo duol no seche 24. Kata kamano nyakwar mgajuang dakika en 29 tok saa 10 mar okinyi gi kanyo bende makelo wa giko mar weche manyien okinyi makawuono mana kana osenyisi motelo chenro pod iye lach. Sani adhi bedo kaka oyo matin nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare mar kelo ni nonro mar gazet warad kendo cheno mar mbaka romo chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tool mari di mana star 860 star 418 hash to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye madgwedho. Nyakor mgajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyakisweti. Ok ni en talent ni kuri rietiendi ni talent kuru biro no. Ngato ka ngato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Edo kata mana nyuola kwiri ni kikidhi nyis ji to kok inyiso ji ngama biro ng'eyo yonge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ongao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e kan duso mach wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta.
Nyakora Ramogi jong machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono mataye nonro mar gazet nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Charity Kilei. Wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi wanon gazet mano mar The Standard kachiel kod Daily Nation. Wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet gimomori inyalo dhi nyiewo gazet ibed piny isom eyo makare. Oyawre Charity ichiwo nade okinyi makawuono? Amba chiwo makare machiegni ahinya. Wantiere kod gazede ariyo kawuono Charity, gazet mar The Standard kachiel kod gazet mano mar Daily Nation. King'iyo gazede ariyo gi wach magimiyo pek okinyi makawuono pogore. Iparo ni jopiny nyalo ringa ahinya mar mondo mi onyiew gazet mane Charity to nikech ang'o? In king'iye kod wang'i mar jafwambo. An kang'iye aneno ga ni sama Raila Odinga kata kaka baba kaka waero luonge samoro amora ma en e gazet to nyaka waringa ka wang'eyo ni owacho ang'o. Koro an to da ringo ka nikech mae magimiyo pek. Gimiyo pek weche matimore e paw siasa gi sani. The Standard aneno ka nyaka sani koro pod gimiyo pek weche ma pod itimore pacho kae mano kotudore kod masira mar mach mabende nomuocha e kar dak mamradi mane kar chung od bura ma Embakasi East. Kata kamano Charity adwa nochak kod gazet mar The Standard okinyi makawuono wang'i ane thuon wacha mabende gazet mar The Standard omiyo pek. Gazet mar The Standard Nyakora Ramogi jwang' okinyi makawuono omenyo achije mabende itudo koda masira mar mach mano muocha e kar dak mamradi mano bore Nairobi. Kaka bende nyaka sani iwacho ni jo Kenya 6 ne owito ngimagi kaluwore kod masira makamano. Kata kamano nitiere jotelo mago mag sirikal ma nyaka sani koro owe oko kaluwore ni gin onge ketho moro amora mosemak gi godo Charity. Ok apar kamano gima long'o kata gima ber ka watimo kaka jo Kenya nikech jogi ong'eyo gima timore nikech ng'ama nomiyo jogi license dong mano mana sirikal to jogi osebedo kanyo for a very long time. Ok en gima ni giwuok awuoka ni koro gichako plant ni. Koro wang'e gima timore kaka sirikal owinjo wa non wachni kik wawe jogi oko nikech gini bro timore kendo kamoro to kwa we kamano to wabro medo hinyore kaka jo Kenya. To kwa ng'ie mana kaka gazet mar The Standard omenyo kae Charity wacho kae ni where the buck stops. Mana kaka isewacho kae ni nitiere jotelo mopogore opogore makoro owe oko kotudore kod masira makamani. Mana kaka wasewacho ni ji 6 nowito ngimagi kama thoth nodong' kod hinyruok mapogore opogore kaluwore kod mach manowang'ogi. Kata kamano odiochieng' manyoro ne gichopo e nyim doho achijego. Kata kamano nitiere jotelo madito e sirikal makoro owe oko monego beni gin bende ipenjo gi penjo makoni kod kocha kotudore kod masira makamano. Kwanyalo mana ng'iyo jatelo mokwongo mabende gazedni mano mar The Standard omenyo kae. Kwanyalo mana dok piny matin wantiere kae kod governor e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Nyaka sani wang'e ni en emotelo ne county ma Nairobi. Gini otimore e county mare. Kata obedo ni noonge pacho kae e kinde ma masira makama otimore en bende nitiere kod penjo monego bed nodwoko. En gi penjo kendo penjo owinjo konwa ni gini osebedo kabedo kanyo eiga ni te chakre higa manyoro gini osebedo kanyo. Ok en gima obuoge ni koro Sakaja ochiwo kawuono to ni plant ni ogur kanyo. Mano gima nitiere. Koro owinjo konwa ni jogi to noyudo license gi nade. To jomage mano facilitate no negi chulo ng'a pesa nikech kiyudo license nyaka ichul pesa. To nitiere afisa mioro ga e ground ioro giga mondo gidhi ging'i ane nani gini oket kanye. Koro ok onyal konwa ni embe nokia ni gini nitie kanyo. Owinjo konwa olernwa maber ni gini to otimore nade. Owinjo okonwa kata ni jogi gibo bedo compensated nade nikech gini otimore county ne to en emo chiwo license. Kendo nowacho ni sani license ichiwo achiel. Jogi donge ne gi apply ma afisa mage manoro e ground owinjo konwa gini maler. Akopogore kod mano wang'e ni governor e county ma Nairobi Johnson Sakaja nogolo chik mar mondo mi olor kuonde duto miuse gas manitiere kuonde dak ma ji odak. Kata kamano kiwacho kae ni kaka jalno machano boma ma Nairobi wacho kae ni chik mabende nogolo odiochieng' manyoro ponono obiro moleo ma chik manonego bed nogolo chon kalure ni kuonde mijaze gas kata kuonde ma refill tangi mag gas gi mantiere kuonde ma ji odake ok onego bedi. Kopogore kod mano wantiere kod director mano mar EPRA mabende oyangi nyinge kae kaka Daniel Kipto. Daniel Kipto nyaka sani koro wacho ni chik oyiene duol magayo bech modhi e pacho kae EPRA mar mondo mi oti machiegni kod migepe mopogore opogore mar mondo mi okaw okang' mager ne jogo matiyo kuonde ma ok opuodhi kata illegal operators e pacho kae. Kata kamano
EPRA notuono jogi license chik mane gikawogi en bende nitiere kod penjo monego duoki Charity. Aparo ni wan gi tim moro marach kaka jo Kenya ni waritoga ka gimoro osetimore gimoro osekethre koka wabiro wawacho ni nowinjo tim kama. Aparo ni owinjo oket chenro maber kendo matek jogi owinjo kawnegi hatua nikech kwa medo link kaka sirikal gi ka jo Kenya ni warita ka sama gimoro osetimre marach koka wachako penjo ni to ng'ani nin kanye jogi owinjo konwa ging'e gima timore aya ni tuono gi license to ere kaka ne dakni giketer gini e court dakne gi insist ni gini ok owinjo bed ka nango giling gitimo gik ma ling koro ka gik moko osekethore koro koka giwacho ni notimre kama ok apar ken gima ber kaka jo Kenya. Jatend migawo mar teko bende nyaka sani koro nyalo yudore tago malieta Charity ka bende iwacho sani ni nyaka sani en kaka jatelo mochung'ne wechego mag energy and petroleum e pacho kae nyaka bed ni koro oneno ni kuonde duto maponono iloko ohala no mano mar LPG gas gino kuonde maponono ok ket ngima jo Kenya moko kama ng'aw kata kamano waneno ka mano kotimore wantiere kae kod jagoro mongirore e migawo no mar modhi mabende iwacho kae ni as the accounting officer Liban is responsible for ensuring dealers play by the rules kata kamago achije mabende no chope nyim dodo chieng' manyoro nok gi luwo chike mapacho kae matende ni jogi duto onego bed ni kaw negi chik kaber to kamiti mochung' ne modhi obede od bura mamalo kata od bura mar Senate onego bed ni luongo gi duto mar mondo mi odadhogi luongo gi to ok rach lakini owinjo kawnegi hatua nikech wang'iyo gi luongo gi ga pile ka pile lakini ka wamedo luongo gi elonga tonge hatua mwakao pod jo Kenya bro medo mana hinyore koro wakauru wakawne jogi hatua mondo gik makama kik timre kendo. Wach makamana no komi peke it gazet mano mar 2 kaachiel kod mano mar 3 nyaka Ramogi Jwang' inyalo some yo makare kodhi mana malo kanyo matin mar mondo mi wane ane weche mamoko mabende gazet ni mar The Standard omiyo peko kinyi makawuono gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odiochieng' manyoro Charity it gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro owacho mar mondo mi jogo duto mabende noyudo midhiero e masira mar mach mano timore Mradi e Mbakasi East onego bed ni chulo gi ne waneno odiochieng' manyoro ka Raila Odinga nochopo kanyo nyaka sani koro wacho ni ng'ato ka ng'ato manoyudo masira e mach makamano onego bed ni ichulo omenda maderom 1,500 penjo en bende sirikal biro chulo omenda makama sirikal osebedo ka ywak ni waonge pesa Serikal to ato gichunya to kapar ka serikal bro chulo pesa ni nikech ntiere gik moko mosegatimore ntie jok mosetho kata ndalo floods neno gitimre ga lakini ok wanega ka serikal chulo to an gima miya nyiero ka gini to pesa ni tinya gole to ok tek lakini bro yudo jok ma ibo chul pesa ni ok kata jok mohinyre gini koro ka pesa ni ponono adieri bro chule kaka dongo wacho no segolo 1,500 kendo gi raise ka 3 million gisechako raise pesa ni endi giketa ne okang' malong'o ma jomo hinyre emoyud pesa ni lakini ka girito ni serikal to bro chulo pesa ni mano to kane ka bro timore kaka nyaka sani kopogore kod wang'eni nitiere familia mago maderom 300 mabende nodaka e Mbakasi mabende masira makamano nojuko Raila dwaro no chulgi omenda maderom 1,500 ng'ato ka ng'ato bende ochwalo paro moro ni kalore ni jogo koro dong kod gionge kuonde ma ginyalo dake bende gidwaro ni serikal omigi kuonde machielo mag dake mabende wacho kae ni onego bed ni gin state funded affordable houses wang'eni utego pod igero Charity jogi bro dak kanye kalore ni kata kuonde ma gijote sani pono ginyalo mana jot kuom thuolo matin tigolo gi bang' mano manto tek ahinya nikech wapar ni Raila Amolo Odinga osebedo ka pingo wach housing levy niembe koro ka sani koro gidwaro ni jogi kendo dhi e udi ma igero gi serikal kes ni kendo dong pod ntiere kotini pod ntiere doho kendo ne gidagi kalo kes ni endi koro aneno ka nyalo bedo matek keto tero jogi kanyo nikech ne wach nitie chenro ma ibro ter godo jok ma dak e utegi to utegi be pok ogergi koro ma pod tek matin kopogore kod mano kapod wantiere mana it gazet mar 4 kanyo piny kanyo Charity bende nyaka sani koro wang'e ni obila mago kwach kich kata DCI nyaka sani koro gisechako timo nonro mopogore kotudore kod achije mabende koro itudo kod bedo jogo mabende nochung'ne kar jazo gas mabende koro ne omuoch giwacho ni onego bed ni idonjo negi kod ketho mar nek kalore ni ji 6 nowito ngimagi ji mathoth mago mohewo 280 sani koro dong kod adhola mopogore mag mach king'iyo sirikal ma pacho kae Charity bende paro ni nonro ni biro time yo makare ba jogi omaknegi chik makare ba jogo maponono wedegi notho bodong kata kod adhola giyud ratiro margi makare
Ata paro ni kaka kama wantiere kaka jo Kenya, ok apar ka jogi bro yudo justice, kaka iwacho kani. Nikech nitiere jok mani malo kucho chonde, manong'e gima timore, mane gigolo license, mane ochulgi, samoro nochulgi pesa, ok dang wang'e. To koro, ere kaka jogi, ng'abro kaonegi hatua, to gine ma gin malo kucho chonde. Koro jok inyal kaonegi hatua gin mana jok ma piny kae, jok ma samoro nofilo, joma piny kae, lakini joma ni malo kucho ka, to samoro hatua ok wanyal yudo, ok ginyal yudo justice jogi. To kata jok modong' gadhola gi, maybe ka wanyalo chango negi jo Kenya ka nyalo donjo gi chang negi, lakini kwa rito ni serikal bro miyo gi kar dak, bro miyo gi pesa, mano to wabro rito ahinya. Kopogore kod mano wantiere kod achije ang'wen ma bende nochopa e nyim doho odiochieng' manyoro nyakwar Ramogi Jwang'. Mano riwo Derrick Kimathi ma bende ne iwacho ni ne en wuon illegal gas refilling point no. Kopogore kod mano nyaka sani koro wang'eno obila okwayo mar mondo mi omed tweye kuom ndalo 21 kitimo nonro matut. Achije mamoko ma bende ne ochopo e nyim magistrate Dolphins Alego wantiere kanyo kod National Environment Management Authority NEMA staff mano David Walonya Ongare kachiel kod Joseph Makau kod Mariana Muteta Kioko duto ne gichopo e nyim doho odiochieng' manyoro. Kata kamano nyaka sani koro obila mago kwach kich podi manyo dereva mar lori ma bende ne omuoch e kinde masira makamano. Kata kamano nyalo mana jiwo obila e pacho kae mar mondo mi otim nonro matut ahinya kotudore kod masira makamano. It Gazette mar 5 bende nitiere wach ma gazedni mar The Standard nomenyo kae okinyi makawuono Charity. En nyaka sani waneno ka nitiere pogruok ahinya kotudore kod weche mag somo e pacho kae. Iwacho kae ni teachers split on push for more powerful employer. Nyaka sani koro wang'eyo ni duol mochung' ne jopuonj mano mar NATA. Nyaka sani koro wacho ni paro mopogore opogore ma bende ne ochwal gi kanyo. Nyaka sani koro wacho ni gidwaro mar mondo mi ponono gibede twaka kod duol mandiko jopuonje tich TSC ka achiel kod KUPPET mar mondo mi gine kaka ginyalo keto e tema gigo ma kata lokruoge mopogore opogore midwa kete sekta mar somo e pacho kae. Charity. Anaparo ni ng'ama winjo luor kabisa en japuonj, nikech japuonj kogol nyathi matin moket obed ng'a duong', mano ng'ama timo tich maber. To jogi owinjo riw paro, nikech samoro ing'eni joma gibede e positions ma high gi para weche gi, lakini kwa dhi e ground wapenja japuonj, owinjo jogi oriw paro, to ka giriwo paro to wabro dhi kama ber. Lakini kwa meda ni ichiewa chieng' moro wacho ni owinjo watim kama mok iriwo jopuonje gi to bro bedo matek. Koro nyaka wakel jogi pamoja mondo giwuo kaka duond achiel. Wang'eyo ni nyaka sani koro nitiere pogruok e kind NAT ka achiel kod KUPPET kaluwore kod gazedni mar The Standard. Nyaka sani koro giwacho kae ni mano riwruok mar jopuonje mano mar Kenya National Union of Teachers NAT. Nyaka sani koro gikwedo paro mopogore opogore ma bende koro idwa ket e migawo mar somo, ka bende giwacho kanyo ni gin punitive and demanding. Ka bende nyaka sani giwacho kae ni gidwaro mar mondo mi gibed kod twak makende kod duol mandiko jopuonje tich TSC. Kata kamano riwruok mar jopuonj mano mar KUPPET mano Kenya Union of Post Primary Education Teachers nyaka sani gin to koro giseyie ni gibiro bedo ka gibedo e twak ma bende koro bagi e pacho kae. Kata kamano mago gin mana weche mopogore opogore matimore e sekta mano mar somo e pacho kae. Mitantiere wach moro momako wang'e gazedni mar The Standard kalore ni kwaneno weche ma bende oket e It Gazette mokwongo. Magi weche monyalo wacho ni gazedni mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono. Charity. Anaparo namba 6 ka omora matin. It Gazette mar 6 bende aneno ka omenye kanyo bende. Ma wach Chebukati ni. Wacho ni why Chebukati's name is yet to cause anxiety in political circles. Aparo ni sani ja Kenya kiwinjo nying Chebukati tiseol. Sana jok moya luo Nyanzi iseola koro aparo ni wach ni owinjo onone ahinya, kik wakawe akawa mayot kaka obiro ni. Owinjo none matin. Nyaka sani koro iwacho kae ni jolnon weche mag siasa kata political analyst nyaka sani koro giwacho ni paro mano mar yiero Chebukati mar mondo mi ponono obedi ka achiel kuom jogo mabede e doho mar appeal. Nyaka sani koro giwacho ni ponono ok nyal bedo e yo makare. Kata kamano nyakwar Ramogi Jwang' wach makamano mi pek e It Gazette mar 6 mano mar gazedni mar The Standard. Weche to podi nitiere mathoth nyakwar Ramogi Jwang' e gazedni mar The Standard. Weche mag ohala nitiere iye kanyo, weche mag tuke bende nitiere
e it gazet mano mar prareyo mane gazet ni mar The Standard. Adon ne waket tengi gazet mar The Standard kaloni ne wamulo mana mapiyo piyo. Wamula ne gazet mar Daily Nation ka thuolo mar wapoko rumo okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation mana kaka isewacho Charity gimiyo pek weche mag siasa. Ponono gin weche matimore e duond bura mano mar kata riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ondike kayo makare ni taking on Raila. Kwa nyalo mana ng'iyo wach mabende omi pek kanyo. Ka nyaka sani kori wacho kae ni factional wars within opposition coalition nyaka sani obedo linked ne yiero mar higa mar 2027. Nitiere jogo ma olap dhogi ndonga ne kom mar tend piny Kenya riwruok mar Azimio. Kata kamano wang'e ni Raila Odinga bende en bende ponono kochopo 2027 en bende obowacho ni an bende kora doke debe kacha. Charity. Aparo ni gima chandowa kaka jo Kenya kata gi coalitions gi okwan jo adieri to mage jo siasa wang'iyo gi jo siasa. Koro ing'eni osebedo ka jomoko osebedo ka paro ni Kalonzo ibro mi opportunity mar bedo president 2027, lakini kaka wang'eyo to wang'ere kaka jo siasa ong'eyo ni kichopo ka tiwacho gimopogore. Koro aparo ni mane magisechako ji prepare chon nikech ging'eyo ni 2027 kaka kama kawaida Raila bro wacho kendo niya odwaro bedo president. Koro to wach gi gibro loso kaka party. Ato bende kwa ng'iyo ka nyaka sani koro wang'e ni Raila Odinga en kachiel kod riwruok mare mar mano duond bura mare mano mar ODM. Nyaka sani koro gisebedo ka giwuothe kor gwenge mapacho kae ka gimanyo jokanyo manyien manyalo donjo e duond bura mano mar ODM. Kata kamano iwacho kae ni nyaka sani koro ponono osechako goyo debe kodwaro mar mondo mi e tielo mar 6 kendo olar koma mar tend piny Kenya. Kata kamano nitiere jokanyo moko mago mag Azimio la Umoja moting'o kanyo Kalonzo Musyoka kachiel kod Eugene Wamalwa. Gin bende nyaka sani koro ponono giriwore kanyakla gisebedo ka giwuotho. Iwacho ni ncha ginenore kumoro achiel e gwenge mag Kajiado mano Jumapil mano mar juma mokalo. Nyaka sani bende gintiere kod romo mopogore opogore magipango e giko dirani mabro bedo katimore Kitui kachiel kod Meru. En pogruok e paro kalore ni ng'ato ka ng'ato ponono nitiere kod dwaro mare. Aero kaka gazet mar Daily Nation ondike kae ni power struggle. Nyaka sani koro riwruok mar Azimio nitiere kod tungni moro matin kalore ni jogi dwaro kama to jogi dwaro kama. Kata kamano warit wanen ni kochopo 2027 ng'ama ponono ka Azimio pod ochung' kumoro achiel ng'ama gibiro miyo bendera mar laro kom mar tend piny Kenya. Wach makamano nyako Ramogi Jwang omi pek e it gazet mar 4 mano mar gazeni mar Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo isoma mana mapiyo piyo. Adwano dhi it gazet mar 2 mano mar gazeni mar Daily Nation Charity. It gazet mar 2 kanyo nitiere sigana moro mabende omora kanya ahinya ka bende nyaka sani iwacho kae ni nitiere chuo moko ma yudore e county ma Meru. Nyaka sani koro ket kae ni Meru Men's Chama set standards for community. Wang'e ni weche mag chama adira Charity jiko winjo to ng'eyo ga ni chama gin mana mag joma mine. Sani koro nitiere chuo moko Meru ka gin bende koro giwuok oko giloso chama margi giwacho ni wan kaka joma chuo wan bende we walose chama marwa at least wabede kod gimoro. Aparo ni mano gima ber kabisa nikech sani koro nyiso ni mine kare waneno ga mbele joma mine waneno mbele. Ndalo machon ne giwacho ni joma mine ka nitiere chama to gikuotha. Ere koro gineno ka koro ken ga kuotho joma mine timo ga gik mabeyo kendo joma mine osetimo maendeleo mang'eny gi wachama. Koro aparo ni magi maber ka joma chuo koro be nyalo donjo e gima kamae. Joma chuo moko be koro ng'iya ka joma Meru osetimo mendo gimbe gichaki gibro dhi mbele ahinya to ma bro konyogi. Ato joma chuo makamagi nineno giga mana ka gigudore mano e kanisa moro mane gwenge mag Meru kocha. Kata kamano ne gitugo mana tugo mabende ong'ere kanyo kaka jwa. To gin joma chuo ma hikgi oniang' Charity higni 50 nyaka higni 60. Kata kamano kiwacho kae kwa nyalo mana ng'iyo gino mabende giwacho kae ni kalure kod gino magiwacho kae ni ne nitiere statement moro mane gidwa golo mano chieng' tarik 20 mano dwe mar 12 mano higa mokalo. Kata kamano giwacho ni ne gigolo omenda margi e bengi. Ka gisegolo omenda ne gipogo omenda makamano. Ka nitiere moko kuom gi nodok pacho kod omenda maderom 100,000 ng'ato ka ng'ato en okang' makare ahinya matiende ni kata obedo ni tugo ema nokelo gi kanyakla to gineno kaka ginyalo yuto kowuok e chenro makamano. Magi maber kabisa sana nikech ing'eni jo county kaka county ma Kirinyaga gisebedo ka gin gi chandruok mar ji madho kong'o mar chang'a cha ahinya to osebedo ka hinyo joma chuo ahinya to gichamo mira to gini osebedo ka hinyo gi. Koro aneno ka gisekawo okang' ma koro ginyalo lose pesa bro kata
konyo joma chuo moko manitiere counties mopogore opogore kata e county ma Kirinyaga kata e counties gi to gibro dhi mbele magi maber kabisa winjo wamed chwalo gi mondo gimed kano pesa. Kopogore kod mano kwa dhi it gazet mar adek mano mar gazedni ma Daily Nation nyaka sani koro nitiere paro mabende mano migao mochung'ne apeyni madongo e pacho kae mano Kenya National Highway Authority nyaka sani koro gitemo mar mondo mi ponono giberane kata giket lwasi makare ahinya ne jowuoth matiyo kod apeyni ma pacho kae. Wanyalo mana dhi it gazet mar adek kanyo mar mondo mi wane ka nitiere Kenya gitemo mar mondo mi gidira kata giket chik moro ka bende giwacho kae ni Kenya seek to ease travel pain with roadside stations. Gigeto mar mondo mi e bath apeyni mopogore opogore mayudore pacho kae. Ponono ogere kuondego makata jawuoth ka winjo no ol. Onyalo dhi kumoro kacha, onyalo kata dhi konyore, obed no odwa dhi konyore, wang'e ni nitiere konyruok madong' kod mano matin ng'ato nyalo dhi kacha. Nitiere kuonde moko ma ponono jowuoth nyalo bedo ni seche moko ise riembo kuom thuolo malach. Iwacho ni akora ol, we achopane kumora many kumora ninde. Mago kosebedo ka nitiere pacho ka to king'iyo kata picha manitiere kae kineno picha mantiere kae Charity en mana picha mar nyamburko mopogore opogore gichung' e bath apaya to king'iyo kuma gintiere wanyalo wacho ni en ponono kuma ochako timo halaten man entiere ei bungu matende ni ng'ato ok nyal kata konyre kanyo ng'ato ok nyal yudo kuma nindo kanyo. Chik ma kama kokale an korka korano no bro konyo ahinya e bero weche mag wuoth kendo nyalo konyo e duoko piny masiche mag apaya Charity. Iwacho ni jok nya konyre bungu. Konyruok e bungu ok ber nikech manen ketho chal mar kor lwasi. Lakini joma moko to waneno ga sana jok ma chuo ka kinyu joma chuo lakini waneno ga kukonyruok e bungu ahinya lakini aneno kama gima ber kabisa nikech bro konyo jowuoth bro konyowa kabisa. To usuru ma kigiket mang'eny ahinya. Ng'eni gigi ma kama gikoselosi to wang'e ni serikal kendo bro biro ka kelo tiende dwaro choko usuru mang'eny. Koro wakete lakini wakete e yo mabro konyo jowuoth. Okay, yo mabro hinyo jowuoth. Nyaka sani koro iwacho kae ni mano duol mochung'ne apeyni madongo e pacho kae mano Kenya konyalo mana sudo malo matin. Nyaka sani koro iwacho kae ni Kenya nyaka sani koro osegoyo chapa chike mopogore opogore kata paro mopogore opogore mabende biro bed ka itiyo godo kod private developers kata mago joket mwandu mag ji giwegi ka bende iwacho ni gine magibiro bedo ka gitayo kuonde makamago kuma iluongo ni stations makamago. Kiwacho kae ni stations makamago gibiro bedo kata will be located not more than 600 meters from the road kaluore ni onego bede mabor kod apaya matin lakini ok onego bed no kalo mita 600 kowuok e ndara kanyo. Ka bende wacho ni mano adira biro bedo ka konyo kotudore kod weche mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka giketo kanyo kang makamano waneno ni biro bedo ka konyo ahinya kotudore kod chenro mag wuoth e pacho kae kapo nono kal chik no adiera mar mondo mi oneni odhi mbele e yo makare. Adonwa dhi mbele mana mapiyo nitiere weche mopogore opogore ma bende ne omi peke gazedni mano mar Daily Nation. Nitiere weche matimore e counties magwa Charity ma bende neno ko mi peke it gazet mar 19 mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani koro wang'eyo ni ywaruok osebedo ahinya ka kotudore kowuok e duol mar governors ka girakore kod migao mar omenda. Nitiere omenda ma migao mar omenda wacho ni gibiro bedo ka gimiyo governors kata kamano. Governors to dwaro omenda ma bet lach. Kanyaka sani koro iwacho kae ni nitiere omenda National Treasury kata migao mochung'ne omenda e pacho kae wacho ni nyalo miyo mana counties bilion 391 kata kamano. Giwacho ni omenda makamano counties wacho ni okoromo. Counties to wacho ni gin gidwaro omenda makaber gidwaro ni omigi bilion 439.5 kachiel kod mano madere miluongo kanyo ni equitable share mano mar bilion 10.52 mabendi wacho ni biro bedo kaka road maintenance levy. Charity. Aparo ni yudo pesa tok rach, kwayo pesa mang'eny tok rach nikech samoro gin gi budget gi magiseketo piny giwacho ni kwayudo pesa makama tema bro konyowa kaka counties. Gima owinjo watim en mana ni wahakikisha ni pesa ni kaka wasego okogole
to ng'ato nyalo account for it. Wanyalo ng'e ni pesa ni otigo kama nikech nitiere nderni moko kata awinjo kiluongo na apaya. Apaya mang'eny osebed kige every year iloso, every year gitimo ne gi renovation. To ma wacho mana ni nitie ng'at malal gi pesa ni. Nitie jok ma pesa ni giyude adier lakini ok giti kode maber. Koro pesa ni to komigi giti atia kode maber. Owinjo giket budget ni maber ma in a way ma ng'ato ka somo budget ni neno ni adier pesa ni notim gang'o, notim go kama, ok ni pesa ogol to iwinjo ni bilion 3 omadho chai. Mano ka emane gima rach kende. Nyaka sani koro giwacho kae king'iyo kaka ondike kae Charity, giwacho ni COG mano duol mar governor says revenue sharing talks have hit a deadlock. To wang'eyo ni kaponono ok ogol omenda makamagi ne counties e wang'sa. To ponono chenro mag tije e counties magwa mopogore opogore nyalo chunga kar tiendgi. Ka bende ineno kanyo paro ma bende ochwal kanyo kod jakoma mar duol mar governors mano Anne Waiguru. Nyaka sani kanyo wacho ni our proposal is also buttressed by need to ensure county governments are cushioned from the rising cost of inflation across various devolved sectors. Wang'eni pek mar ngima bende nitiere. Emomiyo counties kinde ka kinde osebedo ka sundo sirikal mar mondo mi omed gi omenda. Kaponono ni podi sirikal omiyo gi omenda mano maderom bilion 391 kaluwore kod pek mar ngima, ponono chenro mar gi ok bidhi e yo makare. Wang'eni nitiere jotije matie counties kacha Charity makaluwore kod pek mar ngima gin bende de gi gomb mar mondo mi omed gi osara margi. Koko med counties pesa bo migi bilion 450 magidwaro, ibiro med gi osara e yo machalo nade. Mano dong biro nyiso ni ponono kata omenda michulo gi kaka osara nyalo koso bedo kose nang'. Ya mano tadier nikech counties osebedo ka inyere kata last year counties moko jomoko nok chul kata osara nikech pesa no pok ogol. Koro komed gi pesa to ber. Mano ok gima rach. Bora ni wati gi pesa ni maber. Adon wadhi chien nitiere wach machielo ma bende gazet ni mar Daily Nation nomenyo. It gazet mar 14 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 14 kae Charity. Wang'eni jo Kenya osebed kijiwo kata jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka wacho ni awuok e pacho kae adhi e pinje maoko kadhi manyo nu chenro mag tije mopogore opogore. Chieng' ngeso mano mar juma mokalo jagoro mano jatend migawo mochung' ne wechego jatend migawo mar jotich mano Florence Bore ne yawa yanga chenro mar jo Kenya ma bende ne wuok e pacho kae ka gidhi timo tije mopogore opogore e pinyno mar Saudi Arabia kaachiel kod Qatar. Kata kamano neno wach moro kae ma bende mora ahinya. Nitiere joma chuo 500 manyaka sani koro ne ondikore mar mondo mi oyud tich mano mar nurses. Ka bende iwacho ni tich makamano ne oyaw thuolo mar mondo mi joma mine ema o apply. Kata kamano 500 ne gin joma chuo. Mano nyiso kit nok mar tije kata kiwango mar nok mar tije mantiere pacho kae Charity. Aparo ni samoro be mano be samoro chuo to ng'eni gin to ka ng'ato chuo dwaro gimoro to dhiga. Ting'eni joma mine samoro waluor ga matin. Idwa ni apply to kendo kiparo ni nitiere reports ma osebedo ga kaya e Saudi Arabia gi Qatar mok beyo ahinya. Iparo ndalo moko ne nitiere jaber moro manoduogo to kaka nowacho kaka no maisha nobedo kocha ne tek ahinya. Koro aparo ni samoro be mano miyo joma mine luoro mondo gimany tijegi. To joma chuo ing'eni giwacho ni we apply ang'a bro timore. Koro aparo ni mane gima samoro timore kama to tich bing'eni onge. Sani tich joma youth yuagre adier tich onge. Koro kiyudo opportunity ma kamano to joma mine ok dwa apply. Giwacho ni we wakaw tijegi koro we wakaw. Kata kamano nyaka sani koro jatend migawo mochung' ne jotich e pacho kae Florence Bore nyaka sani koro giwacho ni sirikal ma pacho kae temo mar keto lwasi makare ahinya ne jo Kenya mawuok e pacho kae ka gidhi e pinje maoko. Nyaka sani wang'eni ni nitiere thuolo mar tije mago mag nurses maderom 2,500 ma onego be ni wuok e pacho kae kata thuolo ma jo Kenya nyalo oro kwayo mago mayudore e Kingdom of Saudi Arabia. Kata kamano 1,000 applications 1,000 kende manotim mabende nobuogo jinin 500 ne gin mago mag joma chuo kaachiel kod 500 mamoko ne gin mago mag joma nyiri. Kata kamano tije makamagi sirikal oseyawo thuolo mar ja Kenya moro amora manyalo dhi tie pinje maoko owuoge ka bende giwacho ni mano biro konyo ahinya e ting'o malo uchumi ma pacho kae kod ngima mar ng'ato. Kalo ni kiwuok e pacho kae kidhi e pinje maoko ponono chal mar ngimani nyalo lokore. Nyaka Ramogi jong' wach makamano omi peke It gazeta mar 14. Nyaka sani koro piny Kenya nitiere tudruok kod pinje 19 ma bende giwacho ni nitiere thuolo mopogore opogore mag tije ma jo Kenya nyalo wuok
kowuok kae dhi e pinje 19 giketo lwasi mopogore opogore, giketo nyaka namba ma ng'ato nyalo goyo ponono ikale midhiero moro amora kintiere piny ma kono no, inyalo ywa tol mar mondo mi e kinde ma intiere oko mar piny Kenya kae tiyudo lwasi makare mar tich. Adwa ni watie kod machinglo mantiere It Gazette, machinglo na anene It Gazette, mano mar 17, mano mar gazedni mar Daily Nation. Machinglo makamano e twak ma bende Sharon Ong'ao biro bedo godo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Magi weche maliekore kata gino makore dwaro no tim e pacho kae. Chulo omenda mar somo, mano mar school fees kokale e Citizen. Chenro makamano ang'e ni sewinje Charity. Irwake koso kirwake? Ato okarwake nikech naneno kata University of Nairobi ne giwacho ni koro chiemo kidwa ni chiem tichulo pesa e e-Citizen. Yawana paro ni kanyo to koro wakala inya. Ntiere gik ma ber chulo fees e-Citizen, lakini to koro kwa penjre ntiere pesa moko matindo kaka pesa penj, tie pesa moko matindo kaka pesa tuition, siling 100, siling 150. Yani pesa gi be wadwaro ni waketi gi e-Citizen. Madonge bro miyo ni koro school ka serikal okogolo pesa ne skunde, to skul omoko, skunde kendo moko. Koro bedo ni skunde te koro wategemea serikal. Ko serikal okogolo pesa wang'icha. Ka serikal okogolo pesa chiemo, skunde ng'icha. Anta mata neno ka wachni okarwake ahinya. Kwa ng'iyo kata picha moket kanyo, sura manitiere kanyo ne en sura mwang'eyo kata nyaka Ramogi Ajwang' nyalo pong'o kod wiye. Kwa ng'iye kanyo, ano chalo na jatend migawo mar weche mag somo e pacho ka. Aya, oting'o kanyo simo, mano mar ong'we yamo. Ondike kanyo ni e-Citizen, fast, secure, convenient. Piny kanyo to ndik ni school fees. Chenro makamae kata kamano, kanyo mopogore opogore e sekta mar somo osebedo ka kwet. Tineno ka nitiere bugo moro kanyo magidonje. Akeni bugo no en kuma school fees biro bedo ka donjo to nyumore, skunde pod biro bedo ka bandho serikal weche mag pesa kosango mabro timore. Nyaka Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o kod wiye kotudore kod mano. Charity, wachni mogik kawaloro nonro mar gazet okinyi makawuono, thuolo mar wemo rumo. Erokamano, adwa mana kwayo nyikwa Ramogi niya, ka waneno gima rach katimore kata e estates kama wadake, gima notimore Embakasi en gima de wachako go koko chakre chon. Mage gik ma wanyalo avoid kaka jo Kenya. Koro kineno gima rach katimore kik waling, wago koko kaka iwacho ga e gari chande niya, ka dereva riembo gari marach to wago koko. Mane gima dawachi. Erokamano ahinya Charity Kilei kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono. Ibi walidh ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet. Nyaka Ramogi Ajwang' waselidho ni gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard. Gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo, ibed piny, isome yo makare. Akaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo aduogo kod twak e chenro mar ropeny. Kik idhi mabor. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyeko Ramogi Ajwang' chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Adoje ote ka ingene ka thoth nyeko Ramogi Ajwang' omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out. Lungani linda mnyenyakati. Lungani kolokolo instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. I feel like they want the best for me. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur.
farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoto miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana Ramogi TV. Nyakor mgaji wanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipeya onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umuchiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoke kawiya.
abich ka tich abich saa 4 otieno. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakura mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama kite mana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichangwe tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi
maduonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bai. Hakim Ziyech en jatugo masule mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne tim noendo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejo ng'asingo ni naduogo kod twaka mokwongo e chenro mar Rupinyo okinyi makawuono. Gie thuolo ni Nyakwara Mugejo machiegni twak mar mokwongo okinyi makawuono kama odwa twak kotudore kod gigo matimore e sekta mar sukari e pacho kae. Osechul jopur niang' kosepok ochulgi. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono Nyakwara Mugejo abro bedo kod welo achiel kachiel ka gintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Welo makamago gin jogo mawuok e sekta mar sukari. Gitiyo machiegni kod jopura mag niang' kaachiel kod riwruoge mopogore opogore mabende nitiere e sekta mar niang' e pacho kae. Nyakwara Mugejo magi duto timore kaluwore ni sirikal ma pacho kae nosingo mar chulo jopur mano omenda madirom bilion 1.7. Komenda makamano nosingni jopur ni biro bed ka ichulogi ahinya to e chaka higani. Kata kamano wadwa penjo jogo mawuoka e sekta mar pur ni giseyudo omenda makamano kose oyo. Wang'eni sekta mar sukari en achiel kuom sectors mabende sirikal ma pacho kae osebedo ka temo mateka mar mondo mi ochiera sekta makamano. Kata kamano nyaka sani chenro makamano ochopo kanye. Sirikal ma pacho kae bende osebedo ka temo ahinya mar mondo mi kembe sukari mago mag piny owacho e pacho kae obeda list kata okodesa. Kata kamano chenro makamano kotime obro bedo kobero ngima jopur mag niang' kose oyo. Kaluwore ni achiedh nade maduong' ma jopur mag niang' kinde duto yuago en nok mar chudo. Kaluwore ni giyuak ni ka gisetero niang' e kembe mopogore opogore e pacho kae ahinya to kembe mag piny owacho to koro chenro mar chudo to koro bedo kata kao ndalo mathoth ahinya. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejo abro bedo kod welo ariyo. Welo wa makamago mana kaka senyisi biro bedo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Abro bedo kanyo kod Atiang' en jakoma mano mar KASAP. KASAP en Kenya Association of Sugar and Allied Products. Kachiel kod wendo mar ariyo mabenda bro bedo godo Richard Ogendo en jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association. Gitudore kodwa achiel kachiel ka gintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ineno gi kanyo gisechopo kanyo kendo bro bedo kwa twak kodgi mar mondo mi ginyiswa ni to sechulgi kose oyo kose mana singo ma sirikal wacho ni wabro bedo kwa chulou gowi mano mar bilion 1.7 to nyaka sani jopur pod iguonyore kod pado. Nyakwara Mugejo in bende kamora mora mineno okinyi makawuono inyalo chwalonwa paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236600. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Richard Ogendo oyawre ka intere kaunti ma Kisumu kanyi chiw nade okinyi makawuono kendo machiegni twak.
Sharon oyawre achiew maber gokinyi kawuono kendo amor mar biro e studio mar Ramogi ka mondo wawuo gi jopiny kendo gi jopur mar niang' kamoro amora ma gintiere. Aya machiegni ahinya twak okinyi makawuono, kata kamano an Joyce Odur ema ntiere kodi e twaka okinyi makawuono. Penjo mopenjo nyaka sani Richard Ogendo, nyaka sani koro sirikal nosingo ni biro bedo ka chulo jopur omenda maderom bilion 1.7. Ageno ni mane omenda gowi ma jopur bandho kowuok kuom sirikal. Omenda makamano osechulu kose podi, Richard? Mokwongo agoero kamano ne His Excellency the President kuom chopo singo mar chulo gowi mane owacho no bro chulo. Kata kamano gichulo 1.3 billion out of 1.7 billion monego bed ni chulo. Ma tich abich kaka nineno ka President ne Nzoia pesa no se donjo cooperative societies outgrower companies mane jopur ka godo niang'. Koro kambe gi mag jopur niang' sani koro gitimo kwano. Ageno ni kochakore kiny gi tich abich to koro jopur bro yudo chegegi. Mane kaka chenro pangi, lakini pesa to se donjo 80% mar 1.7 billion. Koro pod odong' milion 400 ma pod ni oko ma pod sirikal okelo. To ageno ni biro. Iwacho kanyo makare ahinya ni sirikal nyaka sani ewi omenda maderom bilion 1.7. Sirikal osegolo bilion 1.3 machende ni pod odong' milion 400 monego bed ni chulo jopur. Milion 1.3 ma nyaka sani koro osechiw ne jopur. Ibiro bed kipoge yo machalo nade? Kose nitiere jopur moko mibiro chuli kod pesa atamalo mar pesa mosegol ni to moko biro dong'. Kose ibiro chule e yo machalo nade mar mondo mi jopur kik kale achiedh nade mora mora, Ogendo? Ingeni gowi ni ne osechul bathe about percent 28 mano osechul. Koro mano ndalo handshake. To sirikal masani ochulo e balance manodong' gichulo 80%. Koro pod odong' 20%. Koro japur ichulo gi percentage no ni gopi modong' ichuli 80%. Ka pesa moro biro tibiro chuli pesa modong' nikech jopur nigi gowi mopogore opogore, ji notero niang' tan mopogore opogore. Koro cooperative society kata outgrower company kata factory wuon chuli direct. Koro mane kaka ibiro chul japur mar niang'. Kosetim kamano, gimomiyo kwan go timore, nitie loan mane jopur okawo ma bende kambe gi nyaka ng'adi nikech gin pesa ma ichulo back to commodity fund. Koro nyaka gigo kwan e yo makare mondo gichul loan mane gimiyo japur e higni mokalo. Koro mane kaka kwan bedo. Ilero kanyo makare ahinya. Bende pod wabiro bedo ka wapenje ni ponono udwa ni sirikal otimang'o kotudore kod ariyo sekta mar pur e pacho kae. Kaloro ni kinde ka kinde ma en ywaka mosebedo kwa winjo kowuok kuom jopur. Gitero niang' e kembe mopogore opogore, to koro kochopo sa chudo to koro ibendo matamra gi nono. Mana kaka iwinjo kanyo nyaka Ramogi Ajwang' ka Richard Ogendo wacho ewi omenda bilion 1.7 gowi ma bende sirikal ne ntiere godo mar jopur nyaka sani koro segol atamalo 80 mar omenda makamano. Mano maderom bilion 1.3 ma nyaka sani koro ibiro bed ka ichulo jopur gwenge mopogore opogore ma bende ne otero niang' e kembe mopogore opogore mag piny owacho. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi ni nyaka sani koro sirikal mene nitiere kod chenro mar leasing kata mar kodesa kembe 5 mago mag piny owacho. Ka nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni chenro no mano mar privatization ema ok bitimore. Kalure ni privatization makamano ponono nyalo rocho sekta mar sukari e pacho kae. Mane momiyo nowach ni biro bed ka ikawo okang' mar leasing kembe sukari mago mag piny owacho. To jogo ma bende biro bed ka ikodesa kata biro bedo ka kodesa kembe mag piny owacho, gibiro bedo ka gitiyo kod chike ma bende oket piny. Chike makamago bende welo mantiere gode kaunti ma Kisumu biro bedo ka nyiso ni gin chike mage
magidwaro ni kembe maponono kata jago moramora mowuok oko ni dwa kodesa kambi mar sukari onego bed ni gitiyo kod chike magiketo piny e yo machalo nade mar mondo mi sekta mar sukari ochier e yo makare. Kopogore kod mano Nyakwar Ramogi Ajwang' bende wang'eyo ni mano migawo mochung' ne wechego mago mag pur e pacho kae nyaka sani bende koro ne osingo ni nitiere gope mago ma wanyalo wacho ni gin mago mag hola kaachiel kod usuru ma bende kembe mag sukari mago mag piny owacho nitiere godo mago gope maderoma bilion 117 ma nyaka sani koro iwacho ni gope makamago gibiro bedo written off. Kaponono ni gibedo written off kata oruch gi oko mano biro konyo e bero sekta mar sukari e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang' mane momiyo kinyi makawuono wabedo mana kod twak machal kod mae mar mondo mi wane ane ni pesa makamano mabende nyaka sani koro ogendo nyisowa ni biro bed ka ichwalo ne jopur kochakore odiochieng' makiny jopur onego bed ni ponono tiyo kod pesa makamano e yo machalo nade. To kaluwore kod deko e chudo nyalo bedo ni jopur moko sani koro kawo okang' mar jwang'o pur mar niang' gidonje pur mamoko kosango matimore. Inyisa ni wendo na machielo mana atiang' mano jakoma mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products Kasap nyaka sani bende koro setudre kodwa oyawre atiang' e kaunti ma Kisumu kono ichiew nado kinyi makawuono kendo machiegni twak jopur osechule kosepodi ogendo wacho no osegolo omenda bilion 1.3 adiera kose oyo atiang'. Kamano Sharon wachiwo maber dala mar Chemelil kendo sani to koro wan e kaunti maroma Kisumu wan e studio amor kendo ago erokamano ne Ramogi TV to kod jowinjo duto mawinjowa kendo nenowa kamoro amora ma gintiere e piny mar Kenya kata kod pinje maoko. Mokwongo akaduoko erokamano ne ker marwa Dr. William Samoei Ruto kuom chopo singo mare mane owachonwa kata mano miyowa kane wan kode e bura mane wantiere go higa mokadho Sony Sugar mano yie nobiro chulo jopur niang' gopegi kaachiel gi jotich bende nowacho nobiro chulo. Nyaka chop sani en adier makende ni kuom 1.7 billion 1.3 billion nosechul kendo osebiri account except ni nye nitiere ng'ukni matin nikech statements manyoche kambe wagi oloso ne gi expect ni chulo pesa na 100% to ochule 80% puro dong 20%. Kuro mano nyo ochuno jogo kwano mondo dog kendo go kwano manyien mane momiyo chudo no nyalo chakore kawuono kochakore ka saa 6 jopur mokwongo dhi chako yudo pesa magi e bengi. But ahero mondo hakikisha ni pesa mar jopur gikone nyo odonjo kendo kuro jopur dhi chako yudo pesa gi except ni pod odong 20% ma kaka Richard Ogendo wacho no. Mane kama wabiro kwaye ker ni mondo otem matek mondo the remaining balance ma 20% mondo ochul jopur mondo jopur odoge puothegi kendo dhi oti niang'. Wan kaka jopur niang' pod wan kod geno ni sekta mar niang' en sekta ma viable kendo wakwayo jopur ni pesa be maginwang'o ni jogo manyopok otero nyithindgi skul nyalo yudo thuolo matero nyithindgi skul kendo jogo man gi mamoko momako gi be gitim. But maduong' mogik ni part of pesa ni wa plow back in the sugar sector. Waduok pesa ni e puodho wanyiewo kode mbolea kaka ker sano miyo duokonwa miwa mbolea ma subsidize ma 2,500 kuwuok 6,000. Watigi pesa ni mondo wanyiewo mbolea waduok e puodho kendo wati puothewa mondo kambi wabiyo yud niang' manyalo rego ndalo mabiro. Iwacho kanyo makare ahinya atiang' kata kamano Ogendo imbende ki waduokie twaka okinyi makawuono nyaka sani koro wacho kanyo ni osegol omenda mano maderoma atamalo praboro mano mara omenda ma en bilion 1.3 kende ema osegol monego bed ni ichulo jopur. Penjo en ni ponono atamalo 20 mano mar omenda mapoko chula kata ma sirikal poko golo mar mondo mi odhie chul godo jopur ponono sirikal omiyo usingo machielo ni omenda makamendi biro bed kichulo karango kalore ni en geno mar japur ka japur ni kato bedo ni sani oyudo atamalo 80 mano mar omenda mare to nyako bede kod geno moro ni ponono bang' kata dweche 3 moro kata dwe achiel kata jumbe 2 atamalo 20 moro biro bedo kadonjo. Bede nitiere singo moro amora mosemiu ni atamalo 20 mar omenda modong' ibiro bed kichulou karango Ogendo? Singo moro amora to pok omiwa ni
pesa modong ibiro chul karango. But wan gi geno nikech king'iyo pesa mosechul makoro dong ni to koro tin. Koro wan gi geno ni ibiro nyiswa juma manyien mabiro ni to pesa modong ibiro chul karango. Ing'eyo ni adieri maduk en ni mokwongo niang' noregi, sukari ne ousi, to pesa no kochul japur, pesa no kochul transporter, kata jatich matiyo marego niang' no kochul. Omiyo en gima nyaka wago erokamano makende ne president ni nokao jukumu mar chulowa. To kosetimo kamano, to nego odi to duogi chien mondo ong'e ni tadiera pesa ni nodhi ofuk ng'a, nikech sukari no usi. Koro mano e kwayowa maduong' ni kik beda ni ndalo duto ka jopuro ywak no kochulgi to sirikal chulo pesa maduong' bilion 1.7 ok en pesa matin. Nyaka bed ni bathe moro nodhi ofuk jomoko. Koro nyaka sirikal bende kaw jukumu mar nyisowa ni to pesa ni en nodhi ofuk ng'a, kech nok olal te. Mane kwayowa maduong'. Kosechulwa to investigation otim. Iwacho kanyo makare ahinya Richard Ogenda, geno ni sirikal biro bedo katimo nonro mana kaka iwacho na diera niang' noregi, sukari no usi, pesa tok yudi e yo makare. Kaduoke twaka atiang' ka in bende intiere Kisumu kono, kinyi makawuono nitiere kembe mago maga sukari mabende iwacho ni ponono mano kwatiyo kod ranyisi wantiere kanyo kod Nzoia Sugar Company Limited, South Nyanza Sugar Company Limited, Muhoroni Sugar Company Limited, kachiel kod Chemelela Sugar Company Limited. Mage moko kuom kembe mabende nowach ni jopur manotero niange gi e kembe makamagi mibiro bed kichulo. Gin kendgi ema ibiro bed kichulo gi atamalo 80 gi. Kose ka in japur nitero niangi e kembe mamoko mopogore kod magi, in bende ibiro bedo kiyudo pesa mabende iwacho ni kaber kochakore sa 6 mar odiechieng' makawuono to jopur biro bedo ka chako yudo pesa magi. Atiang'. Erokamano. Pesa ni Sharon en mana jogo manotero niang' e kambe mag sirkal. Kambe mag ji giwegi gin gisebedo ka gichulo jopur e wang' sa, kendo gichulo jopur pesa monego chulgi kako nego chulgi. Anyalo chiwo ranyisi kaka West Kenya chulo jopur bang' jumbe 2. Kibos Sugar bende chulo jopur bang' jumbe 2, kachiel kod Butali to kod mamoko. Koro mana kambe sirkal gi kende emosebedo gi gowi ni. Te kama ne Richard wuoye ni to gowi gi negi biro nade? At what point? Nikech japur tero niang' oregi, sukari ousi. The question ma remain nyaka kawuono ma nyaka nyiswa ni to pesa ni manous sukari ni en nodhi kanye? En gero ma ok wadwa ni mondo chako olandre. Wadwaro ni kaka ker nowacho ni pesa tokelo ma taxpayers money. Jok mane responsible in these various companies, Sony, Chemelil, Muhoroni, Nzoia, those managing director and the accounting officers, they should be able to duoko penjo no. Omiyo wan wacho ni pesa to mondo medwa mapodo dong no, to wadwaro ni jo anti-corruption mondo donji mondo tim investigation. Banka auditors, jo non kwano kata buge, ose puodho mong'iyo moyudo kuma bugo ne nitie mane pesa ni odhiye. Pesa ni noko lala, pesa ni nodonjo fuku jomoko. Machielo bende, kama ni penjo wa ni odiochieng' makawuono, ne wan kod geno kaluwore gi program manyo nitie nyoro ni jatend pur marwa, Honorable Mithika Nturi, ne wuothe e kambe launching wach pesa ni. Nochako gi Chemelil, to dhi Muhoroni, kaeto nodhi Sony Sugar. To mano noduogo tore e dakika mogik. Mano dinye bed ni dhi mbele kawuono, to do duoko wanito. Kwa se yuda tamalo 80 ni. Tamalo 20 mi wacho cha. No nego bed ni en kod duoko moduoko kawuono. To kum hawe mara Sharon, chiendo no chuo chieng' e gwenge wago duto kane nitie ikruok ni cabinet minister kachiel gi jagoro mare Dr. Rono ne bire kambego e timo launching mar wach pesa ni. Kumawe marach biro neno notore e dakika mogik.
Kata kamano mana kaka iwacho kanyo yo makare, ponono ibiro bed ka ichiwo ne jopura lera makare ni omenda modonga biliona mano milion 400 manyaka sani koro poko chwal ne jopur. Ibiro bed ka ichwalo karango mar mondo mi jopur obedane kod geno ni ponono omenda modong gibiro bedo ka giyudo karango. Nyakore Ramogi jongiena mar mondo mi akaw yo mokwongo mondi tok yueyo aduogo wadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Ngoma wake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mokwesto. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak jothum Nyakura Ramogi kamora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumu kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach Nyakura Ramogi sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken. Wokich kichario, kichadek, kichangwen, kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapagario. Warom. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawacheri mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyo okinyi ma kawuono kama ntiere kod welo e kaunti ma Kisumu. Mano Richard Ogendo, jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association Kesga, kachiel kod jakom mano mar Kenya Association of Sugarcane Sugar and Allied Products Kasapa. Watu wako tudore kod chudo manyaka sani koro jopur geno mar yudo pesa margi kochakore odiochieng' ma kawuono kalore ni sirikal osetemo bochwalo omenda madirom bilion 1.3 ne jopur. Makmana ni nyaka sani jopur mag niang' kia thuolo kata thuolo marom nade ma sirikal biro bedo kakao kapok ochwalnegi omenda margi modong'. Nyako Ramogi Ajong in bende anyisi ni nyalo tudri kodwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote michwalo abro bedo kasomogi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kodhi mbele kod twak marwa Richard kachiel kod Atiang' kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Wang'eni sirikal ma pacho kae osebedo katemo matek ahinya kotudore kod chenro mar chiero sekta mar sukari kata rieyo sekta mar sukari e pacho kae. Achiel kuom okenge ma sirikal wacho ni onego bed ni timo en chenro no mar leasing kembe sukari mag piny owacho. Ogendo kachako kodi nyaka sani nyalo nyiso ni chenro makamano sirikal onego bed ni time e yo machalo nade mar mondo mi achied nade ma jopur kale gi sani ahinya kokale yor chudo pono ne kinde mabiro mbele kosetim leasing ne kembe mag sukari mag piny owacho kikwane midhiero makamago. Ogendo. Joyce, ing'eyo ni gima idwa time sekta mar sukari ni osetime sekta mag chai, osetime sekta mag kahawa. Kidhi e sekta mar chai tiyudo ka jopur mag chai nigi kambegi ma anda gimiluongo ni Kenya Tea Development Authority KTDA factories ma jopur mag chai nigi shares e kambego kendo share no kitho tinyalo miyo nyathini share certificate kamano. Kidhi e jopur mag kahawa tiyudo ka gin under Kenya Planters Cooperative Union ma bende gin gi share certificates. Mago ng'enygi gin jopur ma Central to kod Rift Valley. Kidhi e jopur mag dairy iwinjo ka ndalo duto te sirikal wacho ni KCC gi dho ngere en a strategic parastatal ma kata ndalo moko kae nyocha dwa bedo privatized tiwinjo ka wajumbe ma Mount Kenya odagi owacho ni nyaka bed kanyo nikech ka the whole sector in private to ng'ama control prices e sector nikech nyaka ubede gi gimudongo kaka oganda. To kochopo kar japur mar niang' to japur mar niang' okaw ni en ng'amoro mok en johala, en ng'ama onego bed ni wacho ne gimitimo, ikaw kambine no tiuso ne ng'ato to ng'ano biro to bedo private to timo gigi. Idwa wacho na ni japur niang' ok en investor nang'o? Wan kaka ne wang'eye ka gini nochako ne en wan e privatization ma japur mar niang' ne dhi bedo gi share kambegi ma in fact kambi kaka Chemelil ne cooperative societies osolo pesa mang'eny mano eventually no oduok ne cooperative society achiel ma tiang' ne nitie iluongo ni Gakwamba osolo pesa mang'eny kabisa. To mwishowe ka wakora nodonje sekta ni giwacho ni japur ok onego tim management, japur ok onego bed gi shares, japur pesa ne dhi lal kaka nyolal Mumias cha. Koro ne gibiro gi rieko machielo to mane ero rieko ma okel gi private millers. Gimi winjo kod leasing en mana privatization gi dhok machielo nikech ikawe timiye ng'ato higni 25 kosemiye ng'ato to koro en wuon go. Emomiyo winjo kwa wacho niya ang'o momiyo serikal obi piny to wuo kodwa to nyiswa ni tang'ono ma gidwa timo consultation. Iwinjo kwa wajumbe wa kata mjumbe ma wendo kama factory masoni nitie osegolo ywak mare owacho ni en okia gima dhi mbele, en oneno mana ka ji wuotha wendo kanyo to gimokelo gi tokia. Governor ma Migori the same, en mana ni Kisumu ka kende ema jumbe ma Muhoroni bosegolo ywak ne niya ang'o ma dhi mbele, gineno mana ka gik moko timore. Koro consultation onge e gini to mano ok omino ni farmers ok support process mar reform. En mana ni information onge nikech gini tero gi ng'wech kabisa. Ng'eni expression of interest
noketi to lande ni bang' jumbe less than jumba adek oseketi in an international tender. Mano miyo koro wan gi to moro ni ginie ok odhi dhi kodwa maber kaka oganda kendo kaka jopur mar niang'. Wadwaro ni mondo sirikal oket all the cards on the table. Iwacho kanyo makare ahinya Richard Ogenda. Tiang' winjo kanyo ka Richard wacho ni nyaka sani ponono nok mar bedo koda information kata wach makare ema ponono miyo jopura pok orwako wach ni mar obed mano mar privatization kata mano mar leasing. Ng'amonego bed ni chwalo wach malong'o ne jopur mag niang' e pacho kae. Mar mondo mi ponono kata kidwa timne kambi gino manyaka sani koro sirikal osewacho ni obro bedo leasing. Ka nyaka sani od bura ne osepuodho mar mondo mi kembe 5 mago mag piny owacho obed list matinde ne oketgi e lwet joma moko. Information makamano ng'amonego bed ni chwalo ne jopur mag niang' e yo makare ma ok ni ponono kambi kosebedo list to japur kambi makamano ne ntiere kod gope. Japur ponono kia kata lai machielo kata lai makare monyalo luwo godo ndach gowi makambi mobedo list no nitiere godo. Erokamano Joyce. En adiera makende ni gini process mitime godo gi dho kisungu iluongo no pek. Kendo ng'ato nitie ka miluongo ni Sugar Directorate. Sugar Directorate ni en the custodian ma gik moko duto te matimore e sugar sector. To kae ma yula osebede malach momiyo there is lack of information kuom jopur e gima dhi mbele. En adiera makende ni kaka ng'iye kata kaka nene ni sirkal mamalo chik opogo sirkal ma the county government kod national government. Agriculture, Joyce, en a devolved function. To the process mwaneno ka sirkal mamalo riembo go gini kelo to kachiel kod chich mapek. Number 1, Sugar Directorate sama wuoyo kodi ni onge gi capacity manpower. Ji mang'eny manitiyo kuno mwang'eyo nche oseretire. Sugar Directorate ne nigi jotich manyalo chopo 30. Kawuono jotich modong' e Sugar Directorate kikawo branches ma Kisumu kod Western to kod man Mombasa to kod man e main office Nairobi gin ji ma ok chop dhano 10. Mano achiel kuom fuok mantie kanyo. Information ma gigi kaka timore en Sugar Directorate in collaboration with the parent ministry ma en Ministry of Agriculture. Kendo okaluoro wacho ni kidwa dwaro ministry madwaro lokruok maduong' en Ministry of Agriculture. Nyaka wabed gi jatend migawo mantiere sani Ministry of Agriculture ma en dero agriculture dero mar piny mar Kenya. Waneno mana ka yulo nitiere kendo wabiro kwayo ker ni kaber te lokruok ma isikilieko ni Ministry of Agriculture dwaro ng'at ma enthusiastic ng'ama nyalo tiyo matek machiwo gokinyi kendo ng'eyo gima timore e ministry mar agriculture nitiere nindo matut kanye machandruok nitie kibire Sugar Directorate kaka wacho nino gin understaff, the manpower onge kanyoendo, japur onge kod information magik matimoregi en riwruok magwa mar kasapni kachiel kod kesga mosebedo ka dolo manyo wach e dho jogi e ka jopur ng'e gima timore. Onge gimiluongo ni public participation ma jogi osetimo. Omiyo ka ng'iye to process ni aneno ka mbele ka John Zoya nyose dhi e court sama wuoyo kodi ni e process ma leasing ni ma ok mochakore nochake moteme chien kacha ne nitiere cases 7 mane do nyaka kawuono. Case mokwongo ne mar Sugar Workers Union kotelne gi Francis Wangara mano ng'iyo moneno ka process no ne ok transparent. Ne gidhi e court nyaka sama wuoyo kodi ni jotich pok ochul 5.2 billion. Onge kaka leasing ni biro dhi mbele ka sirkal ok oketo chenro mag chulo jotichgi. And kikato wuondi kata kik wiwa wil Joyce ni jotichgi bende gin jopur, so gin intertwined into two. So process ni kata gitime yo mok transparent. The county government onge gini. The community magine weg lope manogere Muhoroni, ogere Chemelil, ogere Soni, ogere Nzoia pok obedo involved in this process. This process is not inclusive and gima is sick. Itime single-handedly with the parent ministry.
to kendo sani koro nyoche wasomo barupe moko mosebedo ka dhi mbele ma gitiyo gi board masoni, gitiyo gi board ma Chemelil, gitiyo gi board ma Nzoia ni mondo omi parent ministry teko mar procurement. To gi procure ni gi procure nyaka nucleus. Ker nowacho no maler kane wan soni ni kambe gi wabro manyo ne gi strategic investors mondo giti e yo makare to lo bro dong ma the community. Samo wuoyo kodi ni jok mokete board go, jok mane board masoni ok gi represent the community masoni. Jo community masoni manochiwo lopgi pok okaw pachgi e gik madhi mbele. Same with Chemelil, same with Moroni, nyaka Miwani okwanyal luor ni wach ma Miwani bende mara entiere a process of leasing mara onge. Cases duto mag Miwani no seyal mu utieke court mamalo. Omiyo aneno process ni kaka sirkal dhi kode mbele ne. Nyoche giseketo deadline mar expression of interest by tarik 15 ni. Kawuono wan gi tarik 7. Odong ndalo moko kadha boro to giloro that process. To background information mantie jopur kata jopiny ok post the leasing. But the process yo masirkal time ka ok en inclusive mag the community, the farmers organization machalo magwagi, taneno ka gini de hit asnag mbele kai. Iwacho kanyo makare ahinya Atieng' Atang', to bende iwacho kanyo ni nyaka sani iwacho ni ilieko kanyo ni nyaka sani koro jatend migawo mar pura montiere gode pacho kae okusebedo kotiyo e yo makare ahinya. Richard Ogendo, in kaka jakanyo mantiere sekta mar sukari, wacho ni sekta mar pur en achiel kuom sectors ma bende wanyalo wacho ni en backbone mar economy. Kalore ni kojiwe e yo makare to ponono nyalo miyo piny Kenya bedo kod chiemo e yo makare. Ponono jatend migawo mar pur onego bedni ipimo kit kaka otiyo e yo machalo nade mar mondo mi un kaka jopur ne ni yes otiyo makare, osekonyowa e achiel ariyo adek. Wan kaka jopur mag niang' tindo kwa ywagi. Ogendo. Joyce, okine ka gimora mora madhi e weche mag pur wuok mane dho president. Ok wuog e dho cabinet secretary mochung'ne sekta ni. E sirikal mokalo ne watiyo machiegni gi the then minister Honorable Peter Munya. Mane en gi an open door policy. Gi sama nyaka sama wuoye kodi ni cabinet secretary mar agriculture pok nolimo kambi kata chiel mar niang'. Mae tuane mokwongo nyaka nodonje tich ema nyocha kuwuothi kambegi. Koro kanyo nitie ng'ukni maduong' ahinya. To ung'e ni Kenya ndalo moko chien kachacha e higa mar 70 to gi 80 Kenya ne en exporter mar sukari. To gigi eki nodhi mopodho kaluwore gi weche mane timore ndalogo ma pod chandowa nyaka sani mag corruption ma pok obedo dealt with. Koro wan gima wadwaro en gima very simple ni gini process obedo open, number 1. Number 2, ka agriculture and devolved to counties wa nyaka bede a front line counties nikech agriculture and devolved, land and devolved. National government en wendo e process ni mana dieri maduk ma nyaka wawachi nyaka giwene county government space mondo bedi the key stakeholder again. Ogendo kang'adi matin Ogendi iwacho kanyo ni sekta mar pur en devolved matene onego bed ni iweyo ne 10 counties mar mondo mi ota e yo makare. Kwatiyo kod ranyisi 10 counties magwa bende gisebedo ka gijiwo sekta mar pur ahinya to mano mar sukari kaka dwarore kose gin bende ponono ok giti e yo makare mar neno ni ochier kembe sukari ahinya mago mayudore gwenge magwa mag Luo Nyanza. Ogendo. Oking'e ni schedule 4 mar katiba, ano kana lawyer but ang'e ni schedule 4 ne nitie gik miluongo ni functions manonego be transferred to the counties ma pok obedo transferred. Koro ok nitie mok ginyal timo nikech functions go pok obedo transferred. Inyisogi ni agriculture is devolved to wegi kanyo. Matiende niya ok ginyal keto omenda e bathe mora mora mar konyo factories gi nikech function no pok omigi. To ineno ka health sector to gimora mora no bedo transferred nyaka osiptende, nyaka jotich, nyaka daktache metiyo osiptende. To ko chopo kar agriculture ka tineno ka national government dwaro ni mondo mak gigi kaka margi gi kwakogi. Emomiyo ineno ng'wech manitie sani ni
ng'wech manitie sani ni ok aluor mar wacho ni nitie jok mosemi gigi wan iwawa kibiro kama Chemelil Miwani gi Muoro ni nitie joma osemi gigo so ni gi Nzoia nitie joma osemi gigo ma en amena process mar rubber stamping to ng'ane kawe ng'acha kawe ng'ane kawe nikech de obed gima open to di winjo kata ka osebedo jok matimo gigi osebedo gi jotendwa wajumbe ma areas gi wa governors ma areas gi monyiso gi process to ka koro governor mar county ma Kisume makia gima dhi mbele governor mar county ma Migori kia gima dhi mbele to kara koro ng'amu ng'e gini mako gin penjo manyaka wapenjre. Inyalo dhi adhia mbele ogeno mos kuom ng'adi. Gimomiyo awacho kama wan gi historia chien kacha kane gi privatize Kenya Railways nuneno gik manotimore jomoko no aya mobiro mokawo Kenya Railways mobedo girge nyaka sani ka sirikal no odhi terminate that contract. Koro wan gi historia moro chien kacha cha ni ndalo moi ne nitie wakoche moko mane timo gigo to whereas ni the ker masani nigi good intentions kendo en gi good programs modwa no kel ne jopiny te iye kacha nitie wakoche moko mosedonje manyaka ng'igi kabisa nikech onge kaka inyalo wacho na international tender bedo gi jumba dek idwaro yudo jo kembe mabeyo tema ni pinyni timiyo ji jumba dek ok nyal timore kamano omiyo pod wawacho mana kama ka process ni ok nyal duoke ne jopiny mondo jopiny ogol pachgi to wabro olo kuoye nyoyo ok no chamre nikech kambe gi gin giwa mondo wabed giwa direct nyaka wabed farmers number one investor nikech wan bende key stakeholder koro wachwa gi pachwa nyaka kaw mondo wawinjre kaka gik moko dhi mbele wabende wadwaro gik mobro wene nyithiwa gi nyikwawa kaka jochai bende nigi share certificate mawene gi nyithige gi nyikwagi kaka jo kahawa bende go onge two classes of farmers e piny kae farmer en achiel obed no Rift Valley obed no Central obed no Coast obed no Western obed no Nyanza ka farmer nyaka be treated as one. Iwacho kanyo makarenya jonno magwa mathoth bende neno ka chwalo penjo ka achiel kod ote mopogore opogore ka bende ote makamago nyaka Ramogi Ajwang' abro bedo ka somo gi achiel ka achiel e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono kwa nyalo mana somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo nwa okinyi makawuono ote makamago wasomo gi e wang' jowi kanyo Ochieng' makomino wacho ni Joyce chenro ni kare kendo asemolo e wang' sa kaka pile ka ni live donge paro ni Ruto nowacho na maber ni gope mag jopur niang' odhi chulo te yawa kose an emana winjo gigi kenda mano koro ditama wacho ka an wacho ni kaen osiko gi weche manono wacho ka ni otek manadeno kata kamano osechwal ne jopur omenda maderom bilion 1.3 nitiere mana tamalo 20 kende modong' mapok ochwal ne gi Ochieng' erokamano ahinya kuom ote makamano. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni sirikal otimo maber kuom chopo singo mar jopur niang' kata kamano pesago ok dhi konyo jopur go ahinya nikech percentage maduong' dhi e gowi madonjo e ofuko thin. Odhi mbele kwacho ni sirikal otim chenro mar chudo e wang' sa nikech deko pesa miyo jopur dar dhi e kembe ji giwegi awinjou ka an umoja. Erokamano ahinya. Christopher Pondo mara Masasi Aligela wacho ni kendo puoch kuom sirikal kuom chudo but ber ka ging'iyo wach ka ging'i wacho ni modong' tichulo karang'o. Kok mano arwako siepa Joseph Odhiambo Kombo kod Apiko Masiasia wameduru winjo Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kevin Odhiambo bende wacho na moso jowuot dalago mano Rich Ogendo ka achiel kod Atiang' mawuonwa. Penjnagi niya ang'o momiyo weche mag pur niang' mamuoroni mjumbe Onyango Koyo pok ochung' ma oloso e od bura kata pok obiro e Ramogi TV wuoye.
mago ote ma joneno magwa chwalonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono ka bende wacho kanyo ni wajumbe pok oloso. Wacho ni tong' debed ni wajumbe mawuok kuonde ma ipure niang' nyalo bedo kama Mount Kenya mawuoye dhok achiel e weche chai gi kofi. Wan kaka jopur niang' ok wanyal chandore. Koyo gini oikre odhi dala waula. Erokamano ahinya seyo jod bura ma nyanya mawuok e gwenge mipidhe niang' no ling' thi. Hezron Odero kawuok Awendo Sony Sugar onyisa ka ni penjna ni pesa mar jotich to idhi chul karang'o, to ka ok ochul jotich to sirikal kik kel investor nikech jatich winjo matek. Odhi ka medo kowacho kanyo ni kata kaka water nyithindo e skul to ne watiyo kendo jatich chandore marach. Leasing ok nyal timore kapok ochul jatich. Erokamano ahinya kuom ote mochwalonwa. Med chwalonwa ote yore waduto te mag tudruok wabro bedo kwa somogi achiel kachiel. Atiang' kabiro korka kori mana kaka usewacho ni jopur mag niang' gin giwegi moko kuomgi gin be gin jotich matie kembe mag sukari mopogore opogore. Ponono pesa mogol ni bende bro bedo ka chulo jotich kose bro dhi mana ne jopur ma ponono no kao niang' otere kambi kacha oregi. Janeno amoro penjo ni jotich tibro chul karang'o kalore ni gin bende gikale mana pek mana kaka jopur. Atiang'. Erokamano Joyce, an nyalo wacho ni mana kaka wacho ni e kambe gi nitiere jopur ma bende gin jotich kendo gin jotich to kendo gin jopur. Omiyo waywako kodgi ywak achiel maduong' ma pod adogo chien kama ne ipenjo Richard en ni this process county government wa ni kanye Joyce. Aduoko mutegno kabisa ni agriculture is a devolved function, but the functions obedo devolved, but the fund pok obedo devolved. Anyalo miye example ni a budget mar financial year mar Kisumu County. Sirkan Professor Anyang' Nyong'o oketo budget ma 20 million e agriculture. 20 million Kisumu County wan gi rech, wantie gi niang', wantie gi mchele to kod mamoko. What can 20 million do? So one thing ma pod wariwore kod mwacho niya, the government or transfer the functions and the fund. To onge kaka the government pod hold the fund to the function is transferred. Kanye kama gwenyruok nitiere magibed realigned. Kachiel kuom chike man kanieba mag jopur daher ni mondo loki and need the health to kod agriculture gin so heavy for the county government to run. Ineno ka daktere gomo pile ka pile pesa ok chul. To ndalo mane health ni national government kata agriculture ni national government ni yudo ka mitigating gine bedo mayot kendo very fast. Omiyo challenge ma wantie godo wadwaro county government mondo wuog oko mondo chung kodwa ni as much as need agriculture is devolved to fund pok obedo devolved, wariwre kodgi mondo the national government or devolve the fund mondo giket budget ma substantive manyalo konyo agriculture sector. To machielo penjo ma jotich ne wacho amor kod jotich nikech riwruok margi mar Kenya Plantation Workers Union o motele gi Francis Wangara ochung' imara kata nyoro ne wan kode kendo owacho kendo anwoni Wangara ochung' ne jotich ni onge leasing mabro dhi mbele e kambe mag sirikal nyaka nochul gop jotich maromo 5.2 billion. Jogi osetiyo to pok ochulgi. To onge kaka ng'ato bro kawo kambini ma kaw gowigo pek ma onge ng'ama nyalo chulogi. Omiyo pod wan wawacho maber ni agriculture ministry nyaka we yulo, nyaka giwuog oko, nyaka gi involve the community in this process. To ka the community ok obedo involved in this process, ng'ato bro biro to kawo kambino, but without the goodwill of the community onge gima bro timo kanyo. To gikone ni ka koro tek to jopur bro pudho niang' oko nikech gisebedo ka gitiyo matek ma sukari regi ma sukari usi. To nitiere joma luongo ni katel go gin oko gina e sirikal kanyo. Kineno gik mwasebedo ka waneno ka President mar Republic of Kenya nigi very good agenda, to chalo ka gima nitiere kamoro ma President ng'at achiel ene minister mar interior, to ene minister mar agriculture,
micromanaging this county at achiel. It is too heavy for His Excellency the President. So there is a need mondo yud jok manyalo konye tich effectively and most of Ministry of Agriculture. Janeno wamoro kanyo gendo bende oseyo jod bura inya mago mawuok e gwenge mipidho niang kapok wakaw yueyo marwa mar ariyo. Nyaka sani jod bura go onego bed gi ting' mane. Ochiwo ranyisi kanyo ni jod bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya giwuoyo kod duol achiel. Ahinya nyako tudore kod wechego mag pith mar majan mar chai, pith mar kahawa bende mulo kanyo. Akiani japinye monego bed ni waseyo kalor ni kinde ka kinde jopinye magoyo mbulu. Giyiero jogo maponono kodhi od bura kacha tok nyal loso e dwach jopinye yo makare kosango matimore ogendo. Mokwongo wagol neno e jaod bura mwatiyogo machiegni ma jaod bura ma Muhoroni, Mheshimiwa James Onyango Koyo. Kane achudhe moko dwa kao lop Miwani, Mheshimiwa Koyo nochung' motegno motero wach ne bunge. Kanyocha wane sugar bill, Mheshimiwa Koyo nochung' motegno kendo ne contribute on the floor of the house ma sugar bill okalo makoro nie Senate momoki. Omiyo nitie jok ma samoro ng'ato wacho gimoro to gi intention ma ene mong'e kende. Mar ariyo, jaod bura manyando manie Agriculture Committee, Mheshimiwa Jared Okelo, watiyogo machiegni kabisa e weche mag niang'. Mheshimiwa majakom mar duol mar MPs maluo Nyanza, Dr. Nyikal Maseme, osebedo kodwa machiegni kendo osebedo ka consult kodwa machiegni kendo wuoyo weche mag pur niang' e bunge. Mheshimiwa Mawendo, Mheshimiwa Walter Weno osetiyo kodwa machiegni e weche pur mag niang'. Mheshimiwa Mark Nyamita mabende en jaod bura Muriri osetiyo kodwa machiegni e weche mag niang'. Mheshimiwa Mandhiwa Wood Chief osebedo kodwa e weche mag niang'. Ma jood bura wagi botiyogo machiegni. Samoro ponono ni in okinega deliberations madhi e bunge. Kore nyalo wacho ni oking'eyo. Omiyo jood bura ma oyier kaluo kasani sana wajumbe ma kuonde mopure niang'. Watiyogo machiegni kendo osebedo mbele. Kendo gine manyogi kuongo ywak ni gikia gima dhi mbele process ni nikech pok gibedo consulted. Omiyo mano adwana make very clear ni jood bura magwa watiyogo machiegni kendo osebedo ka chwalo wechegi mbele. Mak mana ni kaka wawacho ni wan gi nukni kamoro e processes matimoregi. Sida maduong' ma wantie kaka oganda nikech koro nyaka wase oganda ni iyudo ka jo Mount Kenya nigi gema business community. To kibiro kaluo kae wan gi political community. Waonge gi economic community. Wawe siasa matin mondo wabed gi luo business community ma wanyalo bet piny to wayalo giwa ok ochuno ni bede chama mane kata mrengo mane mondo wayal giwa mondo giwa minenogi nikech gigi nie piny luo ng'enygi kamba bichgi gin inheritance ma independence fathers nowe ne joluo. Ere kaka kendo koro jomoko koro dwa miyo oganda moro ema biro bedo weg kembegi. Koro wan kaka oganda nyaka walok paro wawe ure siasa. Nitie ndalo siasa, nitie ndalo tich. Sani wago siasa to mwandu mane pinywa koro dhi kendo koro dhi adier. Be nitie kama wanyalo bedo together mwawuo kaka oganda. Nikech ndalo biro manyikwe wabiro penjo ni ng'ane gi ng'ane ndalo mane gini timore utime ang'o ni wane wago siasa to piny dhi. Gik makamagi ok nyal timore e pinje makwanogo. Ok nyal timre Rift Valley, ok nyal timre Western, ok nyal timre Central. Ka the business community ma areas go ok obet piny to wacho na kambi makama wabiro timo kama, kambi makama wadhi timo kama mondo mi jowa tich. Nikech gimotimore Mumias ok aluor mar wacho. Omiye ja business moa Uganda. Ubiro gi joge moa Uganda utiyogo. Jotich moyude kambi kanyogo ni oko nyaka sani. Tiwinjo kipako ni urego maber, utiyo maber, to community alwara mane kanyo miwacho ni wuoy kanyo. Winjo matek monego idhi mondo ine. Mondo wayud the real story. Gima kamano kodwa notimre e thurwa ka. Wadwaro ni wan wawegi wabed weg kambe go. Nikech the farmer is the number one investor. Omiya kwayo jotelo duto te moganda maluo king'e ni jatelo
we uru siasa mondi wadoguru mondo wawach weche makonyo jowa. Iwacho kanyo makare ahinya yiena mar mondo mi wakaw yueyo mar ariyo mondi. Tok yueyo waduogo wadhi mbele kod twak mar nyakoro Ramogi Jong mana kaka ineno antiere kod welo e kaunti ma Kisumu. Kik idhi mabor. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep twadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Mohamed Kudus en jatugo masulwe mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Nyakoro Ramogi Jong erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Wadong' kod dakika matin kende gi sani to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Kapo ni ikitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo e kaunti ma Kisumu, antiere kod Atiang' jakom mar KASAP, mano Kenya Association of Sugar and Allied Products, kachiel kod Richard Ogendo, jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association. Watwa kodgi kotudore kod weche mopogore opogore matimore e sekta mar sukari e pacho ka. Med chwalo ote penjo moramora abro bedo kasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Atiang', kwadhi mbele kod twak marwa, wach mar sugar bill manyaka sani koro wacho ni od bura nosekale, makmana ni e Senate kacha ema podi okwamo kaluwore ni ponono senators pok otwake e yo makare. Sugar bill makamae od bura nosekale, Senate kopuodhe, ponono bro kelo ber mane e sekta mar sukari mar mondo mi e kinde mabiro mbele ng'ato nyalo wacho ni nan japur niang' aloso mwandu makamae kata asepuro kuom thuolo makama, koro nyalo wena kata nyathina moro mar mondo mi odhi mbele kod pur mar niang' e pacho kae. Atiang'. Erokamano Joyce. Kapok abiro sugar bill, tadwa changia matin kama ni penjo ma Richard Odwoki. Machiegni bang' kwasetimo yiero manyocha otim higa mokadho, nyoche aneno ka CS marwa Eliud Owalo nyocha chako ng'wech maber kabisa mar choko joluo kamoro achiel, mochako gimiluongo ni Nyanza Luo Professionals. Nyanza Luo Professionals manochakogi ok anene jopur niang' kokete iye. Nyocha chako gimaber manyaparo ni nyalo tero wayangu mane Richard wacho ni nyaka wawach business. Jaluo business ma jaluo. Wan nyaka gi Luo thrift mane joluo chako. Wan gik manyineno timoro Fafaol ma jodongo owuok dhao Fafaol laro gik ma king'iyo
mwandu mane joluo choko kende from Mombasa nyaka Miwani kacha lop joluo nitie nyaka Ofafa makoro ne laron gigi di koro Ofafa kacha cha nitie a 5-star hotel king'iyo gima jodongo dhao ne laron Ofafa hall kacha en gima nigi an income ma less than 100,000 in a month. Ang'o ma mono mondo wawe siasa nitie sa siasa to nitie sa dongruok wan wago siasa to pinywa to dhi kidhi ng'iyo kata molasses plant ka joko gony no dar kugero molasses plant no dhi in this way nyaka kawuono joko gony manogolo lo kigero molasses plant onge jako gony matiyo kanyo kidhi ng'iyo Kisumu airport ma international makoro ndeke piyo joko gony adi mosebedo ka idho ndege loto ne gichiwo okwadagi investment omiyo wawacho niya wan kaka jopur niya we are not going to give a space to anybody ni dhi dhirowa to biro donjo kambe wa gi kuom higni 25 kata 30 kaeto wan jogweng' to wadong' maonge tich wadong' kwamedo dhier mano biro mana timore ka waonge wan bende gini no ayude from the other generation. I emphasize ni nobody from Soni to Chemelil to Muoroni mabiro wuok from India ni biro to donjo to kawo kambegi to loko wa wasumbinigi. Namba 2 wach sugar bill. Wan kachiel gi Richard Ogendo watiyo matek kwa niaba mag jopur kwatimo a lot of consultation kane gini ne pod en wa munyinyi bill mane parliament manokadho noko faulu e parliament ni nyoche watimo a lot of lobbying ka wariwore gi Mheshimiwa Onyango Koyo Dr. Nyikal kako wachono MP Mawendo ma kagi ma sugar bill nyoche okadhe National Assembly odhi e Senate to gimo mako dhowa ni kar koter bill e Senate ma entie mondo bed in concurrent mondo bed a law by sani dwe mar 2 nonego bedni wan kod sugar bond wan kod fund marwa mar SDL cha mane konyo weche mag yore ne konyo weche mag research ne konyo weche mag maintenance mag kambegi to kod other social responsibility mag kor gweng'. Sugar bill kanyo kadhi moteri e parliament the county government initial lingalinga there was public participation ka nitero bill e parliament kuno to aneno Lusaka mabe mane speaker in the Senate mokadho cha kowuok dhi pingo ter amendment ka bill nie Senate wachak waneno a faction of jopur moko motel ne gi job moko adwa luongo nyingi gin faction mar riwruok mag jopur moko bochako opiedho bondo gi kuchocho ni gidwaro zoning ka gima zoning bende problem ma japur kichake dhi neno county government gidhi mitulate bill ni kucho ni gidwaro more powers mondo migi kichako kambe mag sukari gangongi as we are talking kawuono kakwa wacho cha onge budget magiketo ma substantive e sugar sector gilinga mabiro ka the parliament kodhi e Senate manyo nego bedni koro en concurrent by sani dwe mar 2 ma dwe mar 3 nonego bedni koro jopur nigi thuolo mar yiero directors mag sugar board mondo no run this sector mondo tere mbele the very people waluongo gi ne cartel sani aneno ka sirkal masano chako kelo gi dine around gine ma niche gilinga ka itero bile ne Senate kucho waneno gi group moro kanyo moro asoni moro akiayo Busia kucho gipiedho wigi kucho ni gin gidwaro amendment to nyoche gintie watimo kod gi public participation e bill mokadho e parliament mokadho kendo nyaka ma omiyo wan pod wasiro kwa wacho niya wani wasewuotho gi wabunge matin muyie siro kaka Richard wacho kata kamano kang'adi matin atiang' kang'adi matin kaluwore kod amendment ma bende wacho kanyo ne Kenneth Lusaka nochwalo e nyim Senate kacha wacho ni nyaka sani ponono wacho ni bill makamano okolero tudruok makare monego bed ni bedo e kind tend county kachiel kod sirikal mamalo magi wacho ni ponono kokete e yo makare to biro konyo japur mapuro niang' e pacho kae tudruok makamano okudwa no bede un kaka jopur mag niang' kaluwore kod amendment ma Ken Lusaka nochwalo e Senate kacha. Gima wacho Joyce chalo kama ni parliament ka bill niche ni National Assembly parliamentarians otimo public participation kendo giwuothe kambegi ne gin committee no biro Chemelil committee no biro Muoroni obiro Miwani obiro dhi Nzoia odhi Mumias en mana ni muda mane gitime mane tin to sama ne giwuotho kuondegi ka gin area ma Nyando Sugar Belt wananda Kisumu County donge the same committee oringo the Western ne gin tiere Mumias ne gin tiere Nzoia to jogi ne gin kanye
This is our question. Ni parliamentary committee sama ne ka public timo public participation. Kane kama gin bende jogo dhi nyaka site kuma county go nitie. Mondo ne gikel patch gi no nywande kanyo mondo ndik bill no ma in concurrent mondo nyo patch gi no okaw kanyo to ter kamoro achiel mokadhe parliament. Gilinga linga jogi tiba MPs tima gini adinge ni chik the law wacho ni National Assembly is mandated to make the law. Senate is just in concurrent. Koro ka jogi bill ni itimo public participation Joyce to gintie to gilinga ka gini osekadho koka gidhi tero amendment ang'owa e Senate e gik ma pod duoko wachien wan wawacho ni bill no kaka en no omiyo japur thuolo mar tero niange kumwere kich sani dongujo kane waywago gope mantie President William Ruto chulo no gope gine kanye gine kambe mag sirkal donge to chik moro ne nitie ma tero niangi soni kanye huko chuli kendo in gi niang moro ichaki chuni nyaka timango nyaka ter mana soni kanye timango mundu chuli so mage gik manyiche wan go mabere chike di momiyo japur thuolo mar tero niange kumodwaro kumichule maber to mago endo gin gik ma bill ni kaka en no en 60% perfect according to one kaka jopur mano ni go kadhe to kan tiere any other amendment to bio timbani. Aneno ka Richard Ogendo yiere ahinya kod gigo mabende iwacho kanyo ka intiere ka untiere county ma Kisumu kayo. Richard iyieri kod gigo mabende atiang' wacho kata kamano ang'o musebedo kukwedo matamra gi nono wachni mar zoning un kaka jopur mag nianga e pacho ka enya to mago mawuok e gwenge mag Luo Nyanza zoning ni orach e yo machalo nade koso ber e yo machalo nade ang'o mukwede? Ingeni mokwongo atiang' wa achomni kamoro matin. Gimomiyo bill ni omoke Senate en captive of gimiluongo ni private interests. Private millers ok dwar this bill nikech omiyo japur teko mang'eny. Omiyo miwinjogo mago to wang'e kuma jogo tiye. Zoning miyo japur koso chiro e yo makare. Nikech onego bed ni wabedo gi gimiluongo ni competition. Wane gima gidho ngere iluongo ni a liberalized market. Zoning ok en shida mar japur niang'. Japur niang' odwa nopur niange to yud chiro makare. To koseyudo chiro makare tichule wang' sa. Koro ng'ama nyalo timo ni gigo e sidane kata ng'ano dhi rego niang' Mombasa mano ok sit japur. Sit japur en ni opuro niange otere kambi tichule. Zoning en problem mar amela ma mago onego gi sort out kendgi kucho. Onego gikelnwa wan jopur niang'. Keto japur niang' e jela. Ni in headmaster mar kamoro ni region moro. Ni in mipango ji. Ni factory cha imiyo tan. In kori kao tan 800. Factory ni kao tan 1000. Factory ni kao ok. Mano ero ok en ohala. Waseneno kuonde ma zoning gi otimore. Kata mana neighboring countries wage kae. To zoning no nokelo total disaster ne jopur mar niang'. Nikech jo kambe ma iwacho ni esono bet piny to yalo to wacho ni wadhi chulo 1,000 shillings per ton nikech market wacho kama. In kaka japur ionge any choice. Onge giminyalo timo nyaka imiya niangi e bei no nikech kata sirikal teme donje to gicho sirikal ma e market rate. But ka nitie competition to chuno gi mondo gibed gi gima dho ngere wacho ni innovative. Wanego innovation e sector. Koro an kaka ng'eye ni japur niang' en uhuru ne wasayudo 1963. Wach mo colonial mentality ma jomoko dwa kelo kano sahau. Free market. Nikech kambe makoro tinde wacho wach zoning gi. Kane ubiro nyando ka kane piny lich ma miwani no podho to Chemelel gi Moroni modong'. To kikelo Kibos to ne nitie koko ni gidonje son jomoko. To Kibos nobiro gi wach miluongo ni soko huru. Japur mar niang' en huru. Nwaseyudo huru. Koro onge kaka jomoko nyalo chako wacho ni duoko jomoko e nyando sugar belt kae e jela. Nikech ne waseneno gima zoning nyalo timo. Kane miwani opodho Chemelil ne kao mana tan 200 kuom jumba 2 ma miwani. Same to Moroni. Jela no ok wadoge. Wadwaro ni japur niang' obed free. Itero niang' kumihero.
kamichulie. Mak mana ka nitie kambi mumi loan to nyaka imiye mana niang' mondo ng'ad loan neno, to mano bang' higni ka dweche 22 kalo to kendo in free, inyalo tero kama idware. Omiyo wach zoning no ok en gimoro ma wanyalo discuss, nikech ne watere before the National Assembly. The National Assembly went round, jopur te nowacho ni free market. Koro ok en gima wanyalo yalo. Mano en problem mar joreg niang', ok en shida wa. Adwa nwasoma ne ote Sabine na wuyo kodi ne. Adhi mbele Ogendo. December ka niang' nyocha ichulo dhano, kitero niang' tan achiel nyocha ichulo siling 6,500. Sani en 6,000. Mana nikech competition. Ka wachako uduoko competition piny, to niang' bech niang' dhi dok piny nyaka siling 2,000. Competition nyaka bed abeda. Eka japur winjo maber. Wasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa pod ichwalo no kinyi makawuono kapok waloro twak marwa. Ote makamago anyisi ni wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Oluch Pulaudi wacho no yaore Joyce Oduor penjo na en ma. Nyoro ka eka kero wacho ni owacho ayanga ni onge kembe joniang' ma ibiket e lwet ji giwegi, kara en wach mane matuomore to duodore ni jomoko osebiro e kembe kendo dwa kawo kembe go ka oko kaw pach jokanyo. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa ka ni Mr. Tiang' tem fight hard mondo importation of sugar licenses bed strictly restricted to millers only, ma dhi konyo deal kod cartels makelo artificial shortage kendo dhi konyo protect employees from mass layoff. Erokamano ahinya Jamaguye Kanyada East. Mago ote kata paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono e kinde mwadhi mbele ko twak. Manano kwadong' kod dakika matin kende to waloro twak marwa okinyi makawuono. Atiang'a. Ere kaka un kaka jogo manitiere e sekta mar sukari dugomni ponono ko chier sekta mar sukari adiera e pacho kae makoro lai obedo makare, ogol cartels duto mantiere sekta mar sukari. Chenro mar chudo dugom mar mondo mi obed e yo machalo nade, ahinya mar mondo mi kine mabiro mbele kik wawinj ywak ni japur otero niang', kawo kata dwe achiel kata higa achiel kapok ochul japur. Laino nego rie yo machalo nade ka achiel kod wachni mogik. Atiang'a. Erokamano Joyce. Awacho ni chudo ma jopur niang' e samo wuoyo kodi ni kaluwore gi competition ma Richard wacho cha. Sani jopur niang' ichulo bang' jumbe 2 ka jumbe 2. Japur yudo pesa ne ma ok olewo. Omiyo wadwaro ni obed maintain. To ok obed mana maintain. Piny irito kod chik. Mano omiyo pod wadok back kuma ni wawuoye cha. Ni that sugar bill hold a lot. Ochiwo ne ng'ato ka ng'ato thuolo mare kaka japur niang'. Ya kanye tigik kanye, amila akanye to gik kanye. Japur tie puothe to orado gi mela e Weybridge. From Weybridge to the otimang'o. Ami example. Japur kaw dweche 18 kadhi mbele mondo olos niang' ma niang' bedi maikre. To okaw jareg niang' seche 24 kende. To se loko sukari ni, niang' ni oloko sukari. To otimang'o? To use. So mane omiyo pod wawuoyo kwa wacho ni wadwaro a lot of emphasis on wach ma japur. 2, ok wanyal dok e modern slavery. Zoning me Richard wacho is a modern slavery ma ok wanyal doke. Slave trade no sand go jowa ne wakadho mano. Piny sani kineno ker sani nie pinje maoko komanyo international investors. Ok wanyal wacho ni wamanyo investors mondo watim go ohala e pinje moko. Ni to want to within our boundaries counties. Tiwacho ni Kisumu County okanyal tero nianga Kakamega County. Nianga ok nyala Kakamega County mondo bi Kisumu County. Mano wanego economy. When it comes to the issue, nwase golo paro ni mondo wabed gi a common database system e sector mar nianga. Mana kaka bengi ni kode. Maki kao pesa titeri CRB koke chulo, kao pesa cooperative bank poke chulo, you are a defaulter. Ok nyal yudo pesa e Kenya Commercial Bank. So magi gin gik manyalore. Omiyo wan sani e chik mantiere ma sugar bill mantie kuno. Wakwayo the Senate no tim mapiyo kadhe kaka eno nikech ochiwo nwa muda monego timang'o onego chule japur. Maki koso moki chulo japur within jumbe 2 mokete
bill to bedo enforce gi regulation to ibiro chulo gino with the penalty. Obiro golo yolo moko mosebedo matimoregi. To maduong' mogik Joyce en ni sirkal ok nyal timo ohala. This governance marach ikambe wagi. En a high time the government ma Dr. William Samoei Ruto nyaka gol koke mondo ogol ongoke mosiko chamo niang japur to kochul jatich to kochul japur to bena ena kanyo be gimitime bende onge. Omiyo our call ni pod kwang'iyo sugar sector it is thriving. Sani ineno ka jogi traverse across ni gi show interest kaka nyocho lande cha to ke be nyo wacho gimopogore kanye Nzoia. Kore kiani to ng'ama wacho adiere gini king'iyo nyaka kambi moro manyoche kocha korego pukorego kata dweche auchiel mana mapiyo piyo tiang mana mapiyo piyo gi wachni mogik thuolo marwe marumo. Erokamano wachwa mogik ni pod wan kod geno ni pod ok kwa jopur mondo pudh niang' wan kod geno ni pesa mar 80% no ento sebiro 20% riwruok mara kachiel gi Richard Ogendo kwa makore gi wabungegi wabro kawo ndamo mar dhi donjo office minister mar agriculture Honorable Mithika Linturi mondo ogol statement kata from Kilima House ni 20% modong' ma jopur cha ibiro chule karang'o mogik jotich be nyaka chul pesa gi kako chul jopur niang'. Ago erokamano ne Ramogi TV kuom thuolo momiyowa. Erokamano ahinya tianga mano jakoma mar Kenya Association of Sugar and Allied Products. Richard Ogendo wachni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono ahinya nyako tudore kod kaka janeno wa moro wacho ni nyaka sani onego bed ni ufight matek mar mondo mi sugar licenses obed strictly restricted to millers only. Pono mano biro konyo unade un kaka jogo manitiere sector mar pur mar niang' kaachiel kod wachni mogik Ogendo. Sugar licenses osebedo kichiwo ne jok ma gidho ngere wacho ni politically correct. En ok chiwe yo business. En politically correct people ma nyoisiemo to kelo sukari thurwa ka. Process no ka sugar board nitie to en obro bedo streamlined. Koro wawe mondo akwayo senators sana senator Tom Ojienda ma Kisumu County, Senator Kajwang', Senator Edi Gisheru, ununo nage kikubed captive of interest mag private millers. Diruru bill ni mondo kal eka wabro streamline sugar sector. To wachna mogik awuoyogo ni kwara mogi duto te kamora mora ma intie siasa oserumo. Joma chamo siasa thurwa ka thin to giketo warengo up and down. Gima important en economic backbone marwa. Nyaka wabed kamora achiel mondo wawach economy mar thurwa ka. Wabo wene nyithindwa ang'o. In ma isiki dhi e siasa kama oluonge jo siasa. In ibro wene nyathini ang'o nikech ja siasa to nigi gimo dhi wene nyathine. In misiki rally. In kijana mathin. Misiki rengo up and down bang jo siasa. Ibro we ang'o. An gik mabuoga kabisa ni thurwa ka wan gi brains maonge ng'ama dwa bet go piny. Yawa kasani idwa tim gima lich e weche kambe wagi. Ni to onge ng'ama nyalo bet piny gi dal masutie na nyango nyaka ngeso. Man tudwa bet gi ng'a. Onge ng'ama nyalo bet piny gi Evans Odhiambo Kidero. To karudwa wuoyo gi jomage. Onge ng'ama nyalo manyo Eriko Pon Nyamunga kuma nitie. Ni to gima kama timre thurwa ka. Watim nang'o. Wae ure siasa. Siasa konyo mana ji mathin kabisa be mayude. Jo mathin sana machame. Akwayo oganda wae ure siasa. Wadogure tich manyalo konyo wa. Wae ure in fact en gima let ni tinde kata kaliel nitie to siasa migo e liel kama let nitie. En gima rach nikech uchajo dalano ng'amo thono bende uchayo. Ugo siasa kanyo muchuo ugoru. Erokamano. Mano e kwayona wae ure siasa wadogure economics. Mane mabro konyo thurwa ka. Erokamano ahinya Richard Ogendo jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association kuom kawo thuolo mar in bende mar mondo mi ibie twak okinyi makawuono kaachiel kod in atiang'a. Ageno ni jopur owinjo yo makare. Omenda osegola bilion 1.3 ka ber to kochako odiochieng' makawuono jopur biro chako yudo omenda makamago. Ka in japur ageno ni niketo details magi mag bengi yo makare mar mondo mi iyud omenda mari. Mano atamalo 80 mar
omenda mar gowi bilion 1.7 osegol bilion 1.3. Kata kamano nyaka sani pok ong'ere ni atamalo 20 modong' tibiro bed ka igolo karango. Kata kamano jopur obeda kod geno ni omenda modong' atamalo 20 gibiro bedo ka giyudo mapiyo piyo. Nyakora Ramogi jongero kama na inya kuom bedo koda nyaka gisani machopo e giko mar twak mokwongo e chenro mar Rupinyo Kinyi makawuono. Wakaw mana yweyo madundo tok yweyo to nyawadwa Jael Lieta kelo chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musaja kadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.